Sari okalo kod dakika boro mar okinyi ma kawuono nyakwara mogi warwakini machiegni chenro mar kaka wanene okinyi ma kawuono mawuok tich tarik 18 dwe mar 11 higa mar 2024. Omor ahinya ni yiero mar bedo kod nyakalondo mar Ramogi FM kod Ramogi TV nikech ka emi yude chuny wach ma bende nyongi kendo mi bedo gi ng'eyo weche mopogore opogore matimore alwora mari. Machiegni wakol mokuom weche ma bende waiko ni okinyi ma kawuono kapok kadhi mabor ahinya yemona kawo thuolo mar rwako team mar kaka wanene. Fred Governor olieko wach moro kaka wacho ni the bench is properly constituted. Ero kama ahinya achak kod Wood Mwalimu yaore. Ora na winjo ni dhok nogom na gi risasi. Jokata nowuok Sarova. Mommy, you kata bench incho properly constituted. Kata piende kata mna lep midwogogo. Okay, no ting no ya. Program na winjo ni chiemo no chakore saa 3 okinyi to rumo saa 4. Okiwinjo ineno. Pate. Na winja kaka gweno winja ora. Ora wacha diera. Ingene kaga nogoli dala. Kagan ka intie. Kin ko buya kagan. To kochiani gi malo. En ochalo ka gima ene wigot. Kora naneno mana nachieno mana iro madhuolore gi wanga. Aya, joma none ni bende ni mana tie. Joma none ni to ng'eny, joma koneni. To intie maber. Ati maber ahinya. Bende antie Nyasaye orita. Ero kamano ahinya. Aneno korito jowa gi bende maber. Momiyo wateko gi ngufu mwaduogo mawariwore. Ero kamano. Wawacho ni Nyasaye ber. Ero kamano ahinya. Kamano. Ero kamano Nyarawila mose jo piny. Amba moso nyikwara Ramogi. Ni ogone Nyasaye erokamano. Nyasaye oritowa kendo mana kaka Fred owache. The bench is properly constituted. Tapani kata jowinjo wa gi joneno wa. Be kama gintiere gi mor. Kantiere ng'ama dende lit to Nyasaye okonye. Kanitiere ma nigi liel be Nyasaye orit omigi ngufu. To pile pile wagoga erokamano nikech gin ema gimiyowa chiwo gokinyi ka wabiro ka. Amen. Nyocha gi lawa wana wa chieng' moro kanyo ka keto piche moko mag TBT. Ito erego dakwa nene ka. Uchuli. Ibe nchi dono chuli. Aparo ntieme mo manentiere. Manite mutiyo godo. Oyo. Naparo mana ndalo. Kama nene. Ero kama nya governor yaore. Oyawre nya Victor. Ero kama nya kale gwengi. Oyengwe. Kalo oyengwe kalo karuta. Kalo karuta. Kalo mnyaka misambi. Ichako giringa kae. Kanyo ema chako godo. Kai kikalo ringa michigi jopo kadongo to ichungi kone kae piti mokare na kutina. TBT mabane. Kalo ka usipo wa Freda moke. Kai to ken boringoro munie tie gineka. Tie kadongo kae. Ngene gimami anyarailo wacho nyaka ne lawi wana en kiketo kama nene tit compare gi masani kuri kelo kama nene kama masani beniketo before and after okay no awinjo puonje emanyo milawi kata kama no amor na kitnya somi wa thuolo osebedo thuolo malachi mondo mi wabed kama ne kapo juma okalo ncha ne je yonge chien kacha kancha ne onge bende je ne nitie aparo ne jopinyo neno ni kare kido kaka nini no watiyo gi Ogai Luka Wich mani ngini deputy governor watiyo kode ma watiyo kode deputy governor monge portfolio kibeno kakutiyo gi governor monge portfolio bera paro ni governor sonego ngi kaka wani office ga Wich ma wani office ga Jadwonga Wich malongo koro miyo ber kabisa kanya somi wa thuolo mondo jogo bed gi je Nyarawila to in bende intiere kae ero kamano osekawo thuolo malach mana kaka wasewacho na kamano tamo somo na nyikwara Ramogi Jwang kamoro moro ma gintiere nyo dhano wacho to je ni kanye Victor ni kanye aparo nyesomi wa thuolo wantiere miyo wabiro twake yo makare to kendo wago ero kamano ne jowinjo waduto sama gipenjo kamano to nyiso wani kare waloso gi jopiny to bende wagoyo okang' e gigo ma waloso kwa goga mbaka kamano ero kamano ahinya wach mangima mokalo nitiere chairman benyo rwake
Lwasi mar dolo. Chairman Festus Amimo. Festus Amimo Udawasi. To giokendo. Boniface Okendo bende chairman. Iluongo ni Catholic Men's Association. En gima long kabisa ka jofwambo gi keyo. Apo ni NMG kanyo ti jafwambo gi keyo moro mano we tij fwambo to dhi weche mag dolo ndalo moko bende. Neno siep na wewe mana gi nyinge ka. To kiki will ni jobe sa ni tibe. Sina joge yo bende jadolo man tere ng'eny. To kata je kapokino. Manyono re kata mana wudo yengo ni agle kan konyo. Kata wana adwenta ya sura giwesa. Ibe nyono re kanyo. Kata nyara wila. Weche Nyasaye ber. Weche Nyasaye ber. Igeni kanya neno ka Amimo Udawasi to gi Boniface mawuoda Oyoma odonje Catholic Men's Association. To nyewa go mbaka gusiepna moro to penja na Anglican bende une gi kama. To mia paro ni Anglican nigo en mnani nyenyi ji okong'e iluongo ni Kenya Anglican Men's Association. Koro kidhi e kanisa jangili tiwinjo kiwacho ni jokama mondo radi. Mage jokama. Wan koro kochi iluongo ni wajo amo. Adventist Men Association Organization. Tinde molo kenyinge ni AMM. Gigo be. Kata nyara wela ni bende chiegni donje Mother Union. An mana kanya, an matiende kanyo. Chiegni donje Mother Union. Sama mako motego. Nyara wela wadi tuengo. Nyakutuengo. Kon fun no tuang nanga. Filimi bende koro okwa wete nyako kana filimi maber ahinya. Nyako na mukajwang weche mag dolo. Je kapo kwa dhi mbele tapana dwago ne jo parish machianda ACK erokamano nyoro ne wan gi arambe mar keno kanisa joma nowuok manokonyo wago ne gi erokamano nikech samidhi mitayo chenro mar dala mar kanisa madala ngeni wacho ni charity begins at home ichako gi dala pok inyalo kata biro oko tiwacho ni konyo koro jok manowuok nyoro manokonyo wasolo adwa mana go ne gi erokamano ni kama ne gigoleno Nyasaye omedgi. Wach mangima mokalo od Nyasaye kata ikalo ma Nyasaye nyaka oger mane ting ma wan go nyakwara munga jwang ka okamano ka podo yengore weche mag dolo gi kanisa riwruok mano mar KCCB mokelo jodolo ma kanisa mag kopere yandewe icho piny owacho kage wacho ni piny owacho ma jatend piny masani Dr. William Ruto pong kod miriambo ma pok odwaro ne jodolo go siemo sirikal kage wacho ni weche mag telo odwa bedo gi rochruok ma pok odwaro ne nyaka ne sirikal manyien ikaw telo kama kaka jodolo go ne oloso e weche masanja obedo weche mag Social Health Insurance Fund obedo weche mag arita moko osebedo maber ahinya obedo weche mag ng'anyo putu ma osebedo ka nitiere kod weche mamoko ma giwacho ni osebedo ka dio kendo chando jo Kenya winjane na nyakwara mugi. The political wrangles in the government have generated unwanted tensions and deepened divisions among our people. Further, it has created an environment of mistrust among the citizens and within the government itself. We have made clear statements many times in the recent past with very little response from the government. Despite the calmness we are experiencing, there is a lot of anxiety, and most people are losing trust in the government. We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government over taxation of Kenyans, the hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme, the failure to constitute the IEBC, etc. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF,
the neglect of faith-based organizations, hospitals, now owed billions in dues, is an issue we have addressed constantly, even with the President. We are appalled by the blatant recurring incidents of reported abductions, disappearances, torture, and killings of Kenyans. We also decry the increasing murder of women. This has caused great consternation, anger, and disgust. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? Duond kanisa, duond Nyasaye. Kanisa wacho ni one kod culture of lies. Kata kamano jatend piny Kenya gi sirikal ote achiel mar kanisa ma kopere bwo KCCB nyocha omiyo sirikal kokalo kuom bede sirikal mopogore opogore oro ote dedegne. Jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jotend migepe moko e sirikande nodokne okenge ma sirikande osegoyo. Winjane kaka jatend piny Kenya William Ruto kowacho ni nowuono ting'o bade ka nitiere ng'ikruok kama nitiere to obiro timo kinda mar temo losogi. Winjane kaka jatend piny nyocha loso e wach mar seyo ma kanisa nyocha osego e wi wach mar tende. Engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya. We must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. And I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of. Jatend piny kaloso e kar tiegruok matangaza ma bende nie bwo kanisa ma kopere chieng'ono mane sidhe jopuonjre ma osebedo ka otiegore kanyo ma timore ka sirikal mar broad-based bende nyocha one ka jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi osoko jo kanisa kage wacho ni wache uradieri bende ma sirikal osetimo. Wach makamano nyocha olu kendo kod jatend migawo bende ma weche mag tuke Kipchumba Murkomen kod jawach elo piny owacho Dr. Isaac Mwaura. Winjane na nyakwara Mungajwang kaka weche nokikore ote achiel mar kanisa sirikal ogolo Arsenal mekete mar seyo kanisa. Enang'o matedore nyakwara Mungajwang? Dibe ni jokon liet koso nang'o? Dibe ni kanisa otugo dag kich? Mae penjo ma jo Kanyanam gi jo Kenya sani koro penjore. Koso dibe ni kanisa temo loso nyinge bang' ka kanisa ne osemo kalo kuom ne wiro sirikal manyien mar Kenya Kwanza ni etelo. Winjane na nyakwara Mugi. Mtukosoe kama mmeuliza ukweli ya ile maneno mnatukosoa. If you really have to criticize us, let's criticize us with the facts. Consistency is very important. There are times when we have really wanted the church's voice to be heard, but we haven't heard it. Now things are improving. The country is now on a trajectory of recovery. Yet the church is painting a very gloomy picture. Serikali ya Kenya Kwanza ndio ya kwanza ambao imeajiri zaidi ya walimu 56,000 na hivi tumajuzi uliona wale 46,000 wameweza kuajiliwa ambao wanafanya kazi katika JSS. Nyakwara Mungajwang weche ng'eny ka nyakwara Mungajwang. Dibe ni kanisa mar kopere osoko dag kich koso nang'o? Ung'eyo ni yiero ma higa ma 2022 ni kanisi teno ket kanyakla kane wach ni giwiro sirikal ni sini aje ibonyo wach nitie ka kama iro nitie wach mach nyaka bedie okena ng'wengo to walose ni keje chonowa muma bende wacho ni kar chakruok wach ne nitie. VOJ mokwongo luongo ng'ato ka ni daktari to ken daktari. Isaac Mwaura ken daktari. Magu chogore I withdraw. Nikech aneno ka official documents mag sirikal CBS Senator Doctor
ing'eni nitiere honorary ing'eni honorary kata kiyudo mano miyudo ok inyal kete koro ni koro iluonge doctor en ng'ama osomo ibiro golo chunywa kata Musalia Mudavadi bende noyudo honoris causa Masinde Muliro en do luongore gi ni doctor abro wacho gima Gwanda wacho gacha kamano kwa dok chunyu wach VOJ gima kanisa ma jokopere wacho jodolo magi ok en gima nyien en gima ka in ng'ano modak Kenya ka mosebetie Kenya ka kuom higni 2 kadhi gi nus ok en gima nyien en gima osebedo katimore ndaladi kate chenro ni kata mne chenro mamoko ma wasewacho ni serikal wacho ma to timo mopogore adira makende en ni serikal mar Kenya Kwanza ni okosebedo ka otie e lai mar adier magima giwacho e gima gitimo ochopo sama koro duol jodolo ni ok en duol manyien apani no bira sama koro gik moko noling mang'eny momiyo dwa winje ahinya to kiparo tibro yudo ni Archbishop Anthony Muheria osebedo dwe ka dwe nyako golie duonde group mar jodolo makopere ni kinyalo paro mogik ne gin gi press conference kamoro karen bende ne giwache gik makit kama ka giwacho ni oyo serikal yeu dewe jopiny yeu chopie singo manuketo yeu duoke ngima piny chien nikech jakenya hinyore ok en gino manyien en gino makisebede pinywa ka mar Kenya ka to gin gik misenen ka giwacho weche mibadhi VOJ ndaladi mawase wacho kaka jofuambo kit jo serikal matiyo mani office mosemaki weche mibadhi ma EACC osechako gore gi office of the Director of Public Prosecution nikech nitiere cases moko mag mibadhi midwa gol to EACC to wacho ni oyo GAD mosebedo ka EACC pod timo nonro ka wacho ni joge nitiere kaka chilo mar mibadhi mieno gi tiero gi elemo serikal emomiyo an kanya winjo ka jodolo loso tunakomna ni jodolo medo duondgi e gino ma jo Kenya neno nikech kata kiwacho weche mag chif GAD report adi mwayudo pile bagni ng'eny kabisa chif no ni gini ok ti kako winjore nikech en chenro maber kokete no ti maber en chenro maber lakini pod ok oti kaka dwarore achiel ibiro winjo ga ng'ato koni anto nadhi to konya to kuom ng'ato achiel mawacho ni no ber no tiyo kode ni nitiere ji 15 ji 20 makoni oyo ok dhi maber emomiyo an VOJ okapogra gi jodolo awacho ni nitiere gigo mang'eny ma serikand ni pok ochopo kare to gin singo mane giketo ma japiny ne nigeno kodgi to pok gitimo mar ariyo donge weche gi jatend piny kane campaign itimo kono wacho nyaka kanisa makopere ka Catholic ne pok oban weche mag siasa e altar VOJ wasega wacho ni nitiere kaka duond kanisa norem chung gi japiny ndalo cha okay nikech kanisa ni emano tiye godo mang'eny kiwiro godo japiny mo nikech japiny ong'e ni gimo wache mbele kanisa ng'eny ne en gadiera to ng'eny ne en wach mikoni ng'ato wuok nikech ng'eni tek riambe mbele Nyasaye koro komi pulpit TV wache gik miwacho godo japiny koni matadiera ng'ani ok nya wuondo ji mbele kanisa ema kela wachna mar ariyo ni neno ka duond jodolo gi osewuok to jodolo mamoko bende matin winjo ka wacho ni adiera jo bishop ema kopere gi wacho adiera kata wan jo kanisa bende waneno duol nyose chako wuok ni neno ka Professor Abraham Kithure Kindiki kanye ne Kirinyaga nyogolo pesa die kanisa ko wacho ni sadaka milioni 7 Rambe unyogolo pesa di Nyarawela
1,800 nyugo arambe nok sadaka tineno ka Kindiki ni Kirinyaga ka APCA to wacho no ore gi sadaka mar $1,500,000 to medo gi mare mar $2,000,000 tineno ka jatend piny ni Soweto to wacho no golo $1,500,000 mar gera ngowa ne father out mana a span of less than 4 hours nyegi golo $1,12,000,000 to kidok chien tiparo ni ndalo mani chako tim campaign kanisa achiel ni mani gole milionde modhuro mar wuondo wang' japiny mangiso no se chako rachaka kendo nikech oneka kanisa temo golo wiye temo chungi japiny temo kwero weche mok beyo dhano siep chunye pesa mero nyaka kanisa giwang'ieri neno chako rachaka kendo Sinia, iwache maliti yawa, in makosa mari ma in gwen mana wacho gadieri kende. To kora riambo na ngota ja Kristo. Tekna riambo. Ikecha ja Kristo. Adiera mare machiemo we taona ka. Kaka ne gitiyo 2022 cha to the run up to the elections, kaka sanikol ketwa ni kanisa koro pesi mabro podho konyi podho nyingi. Tibro neno mang'eny bende. Tibro neno mang'eny. Tibro luonge mana ni sadaka. Gichiwo gift. Sadaka ge gift, sadaka ge gift. Sani pogro ken sama sani odhi bede mabet bopa inya nikech koro joge ni etelo. Koro kamoro kanche ni kelo $2,000,000. Samoro koro ginyalo kedi ma samoro kata jadolo koneno to kuong bage ma piny wach ni Emomiyo jopiny nyaka tang'. Jotend kanise nyaka tang'. Gichung' gadiera. Nono to gibro tero piny Kenya kamarach. Wan kamarach. Nyarawila, dibe ni nyota manolal mar kanisa chako duoge wan kendo. Ingeni VOJ. Nikech king'iyo structure mar Kopere, wan KCCB, but king'iyo jadolo mar Gimanyeri, diocese, Muheria, en osebedo gimoluongo ni consistent. E tumuricho manitiere kati mieno nyinge gi chilo machalo nada gi josiasa to en pod determined to his cause mar wacha dieri speaking truth to power. Aparo ni gi jokopere ng'eny gi osebet ka wuoyo kamano kata Bishop Kivova ma Mombasa, Anyolo, Muhatia. Koro okapar ni nitiere jok mosebet consistent makata kiluwo wuoyo margi gi chung' margi ok ni en gima ochako sani. En mana ni kane wadhi elections ma 2022 taparo ni kanisa no dhi mombolore ahinya ne josiasa. Nikech ndaloge mani neno kata wan jofwambo nosiko kwacho ni politics of the pulpits. Manyiso ni josiasa biro to nafasi magiyudo malong'o en mar kanisa kanye, platform mar kanisa no. Kanye magitimo ang'owa gidhi gigo e siasa. Ting'eni kata sirikal ni kane donjora na ndalo mar Covid. Ni neno kanisni jodolo mang'eny mane di delegation mane di Karen. Kendo kano oyier be ni neno ka lemo ne ntiere mang'eny ma Jumapil ka Jumapil ne watimo Thanksgiving. Maparo ni gima nodoko duoko lemo chien ne wach Shakahola. Mapani ka Shakahola no kotimre to dikoro sani pod momentum mane wan go mar lemo cha. Dikoro pod otimo ang'owa nitiere. Ni neno kata ne ntiere ndalo mane ntiere lemo mano bag State House. Mane Oland ni ne en ga lemo mane dhiga tim dwe ka dwe. Ni the team State House. Makana lemo no kano rumo wacho ni kikudhi mabor chae moro nitiere State House. Nitiere ka. Koro kane Shakahola wuok, wacho ni when Shakahola happened. To gik moko notimo ang'owa nolokore. Mineno ka koro wabedo nyaka gi conversation mar ni commission nyaka keti, task force nyaka keti. Ting'eni ndalo mane campaign obago 2022. Min piny Mama Ida ntiere kama no wuoye mowacho mabe ni ntiere kaka sane onego wangi kaka waregulate the church. Ma ineno kata jofwambo notemo ng'iyo nikech mane gima timre Rwanda. To ni neno koko mane gino golo. Nen koko kabisa makata jakom ni neno kano odhi mokwang'uono kane ntiere bura function mano dhi Machakos. Kama ni neno Wavinya Ndeti
Ginzi Okawaita ne yuare wach mar gavana. No chuno jakom dio kwang'onu kuchocho ne jo kanisa mowacho ni oyo ok ni wapango ni wan ka wayudo loch to wadhi manyo jo kanisa ting'eni sani be nitie yuarok mantiere kanisa nikech nitiere bill miwacho ni nitiere bunge mineno ka sirikal osegolre kata Tony General Dorcas Oduor be nowacho ni mano ok en chik mar sirikal mokel lakini chik no be ineno ka dwaro ni mondo tax ang'owa kanisa ting'eni kata ka kanisa golo sani duonde ni wuoyo ing'eni ne nitie chata mane kanisa sign gi sirikandni ma i chata no nitie gik mane giwinjore mane sirikani onego timang'o otimnegi mabe mago sirikani pok otimang'o otimonegi koro yudo ka kata gimbe kata ka giwuok ni giwuoyo ne japiny to nitiere kaka kama japiny be to ni to kata ka sani koro giwuoyo giwuok ni giwacho gik maricho ma sirikandni timo to nitiere ndalo moko mane sirikal benen achiel nikech naneno kata jo Catholic kano osewuoyo ni neno ka pichni no wuok mang'eny e mtandao mani wacho ni gimbe nyocha wuotho gi ng'eny ahinya State House ma nyocha ok ginyis ja Kenya mabe nang'o mane gidhi timo tinene press conference gini kane giwacho na achiel kuom gik manche gidhi wacho gi president ne en wach mar chudo mar NHIF nikech ing'eni kanisa kaka Catholic nitiere gi osiptende mang'eny faith based to kata skunde be gichung' negi e mang'eny koro kineno ka giwuoyo wach mar university modeling model mar chudo funding to wantiere gi CBC be giwuoye to SHIF ni be giwuoye en gimo mako gi to mako ja kanisa gi bende emomineno ka gitimo ang'owa giwuok en mana ni giwuok sani sama japiny machunyo to okomor be gang'owa gi kanisa kamane kanisa osetimo ang'owa chung kineno siasa mar Kenya multiparty kumane wayude multiparty iyudo ka kanisa emano chung gi jopiny ka dhiro multiparty mawuoyo true to power to mano kane neno post new constitution mane nitiere tiyudo ka nitie kaka kanisa ncho take a back seat koro sani ng'eni ka kanisa kendo temo wuok to ja Kenya ma kawaida mano wuok ndalo ka gi ja Kenya masani bedo matek mondo gi reconcile gik moko ariyo ni to kanisa chung ne japiny koso kanisa wuok nikech gimbe nitiere gik modiyogi mochuno gi ni nyaka giwuon nikech gin gik mamako gi directly koso gidwani mondo chik mar piny olokre mondo ta jopiny kaka dwarore koro nitiere gik mang'eny miyudo kobagre ka to gik mane giwuoye te gik matimre Kenya ka Victor kane ing'iyo election mane otimre Botswana mane ruling party o lose after 58 years kibet gi jogo to ginyisi ni kura manogocha ne protest vote to gimomiyo ne en protest vote nikech japiny nok yud gik manotimo ang'owa mane gidwaro kane health Botswana kidhiye ji dhiye public hospital onge ng'ama dhiye private hospital kanyo ochopo kama koro kidhiye public hospital tinyisi ni dhi nyiewo yath e pharmacy to jo kaka yedhe gi original gin gi kegi moro ni generic kanye mane gipenjo ni to obedo nade school nyathini gi feeding program school chiwo uniform school chiwo desk gimora mora nitiere school kano ochopo ni gigi te ok yudre japiny openjo ni to wan kanye ing'eni Botswana en piny manigi Diamond kano ochopo ni Diamond president mane nitiere Masisi gi team ne no deflate reserve makoro kata ka be onge nikech mane kama nche giyude giyute export margi mar minerals en 80% of import mar Botswana. Koro magi gik makane ging'iyo to iyudo ka japiny ne wacho ni oyo kata kama e chama manyose bet kata pinywa ni nyaka sani sani koro nyaka watim ang'o waloki nikech iyudo ka nyithindo manche somo jo local onge ng'ama nche nyathine ni e private school private ne en ma foreigners kende nikech locals ne yudo gimoro amora e school kano ochopo kama koro nok ginya yudo man ti yudo ka king'iyo mimira gi gima timre Kenya ka to mane gima sani yudo ka ng'ata ywak CBC sirikal implement to kipenjo kata janyuol ni CBC ni en ang'o okia university model kiyudo nyithi university osebet ka wuoyo ka giwacho niya kanu wacho ni helb rach dak nulose gimarache helb no
mondo wadhi mbele nikech sani ng'eny nyithindo nitie moko report e university dong ji dhi TVET koro nikech ok ginya chudo. The same gi affordable housing. Kata in sani chulo affordable housing to utego nitie kanye. Nikech mane gima ng'ato wacho ni kar mondo ne sirikal focus on affordable housing de gitimo slum upgrading. To giloko slum areas go to gimiyo ji ang'owa ute as opposed to nyisini ibro mi ot ma chieng' moro maybe kiyudo ot iyudo Busia to ino kiwuok Busia iwuok Homa Bay. Koro magi gik ma mokwongo en promises go. Mar ariyo en communication. Maparo ni kata Ruto wuon no sayie ni sirikande communication ne rach. Koro kanye monego nyaka ging'i ni to projects magitimogi japiny gitudore godo nade mondo ginyis japiny gima timore. Erokamano. Communication rach adier. Nyocha winjo ka jatend migawo mar alwora loso ka en Baku. To nitie wach moro manowacho kanyo mane ok odonjo maber ahinya ne oganda ma samoro yuto gi nok. Mopogore kod mano kapok amiyo Fred, ing'eni Rigathi Gachagua former DP nyo wuoyo kowacho ni jo kanisa ema timo public participation maber nikech gin interact gi jopiny kinde ka kinde. Winja na kaka Rigijino loso kalro koda weche gi Nyakwara Mungajwang'. Narok. Very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. And I'm happy that yesterday our president, Dr. William Ruto, acknowledged that the Catholic bishops had raised some issues and he committed to listen to them for them to be addressed. That is the way to go. So nataka kuambia hawa waheshimiwa wanatukana maaskofu. I saw the Deputy Speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Acheni kiburi. Those of us who have been around for a while, we know the politics of this country bila naenda. Nyinyi mnaweza kuona Mungu na nguvu sana, Mungu na mamlaka na mnajisikia sana. Ya kwamba mnakosea maaskofu wetu heshima. Mnakosea viongozi wetu wa kidini heshima. Be very careful. Kiburi Nyakwara Mungajwang', ing'eni ng'ama thuol osekayo kineno kata ka thuol roch kamoro to thuol onge kanyo to pod inyalo mana luor kata kineno ka ong'ongruok moro ma opisore okalo kamoro to inyalo wene thuol ma obiro kai. To kata kamano jalup speaker benyo loso mano Gladys Boshole ka wacho ni nitie yore moko ma jodolo gi ne nyalo manyo jatend piny gilos kode kaka ng'ama jatelo gimiye rieko mar rito piny e yo mowinjore moloyo dhi galamoro wang' jopiny mar pedho weche duto te e lela. Winjana kaka Gladys Boshole nyo loso Nyakwara Mugi. If my bishop believes that there are things that are going wrong, they can actually seek an audience with members of parliament and castigate us and tell us the direction that we should go and to pray for us. And also, I know that the bishops of every type of church in Kenya, every denomination, can get an audience with the head of state today, because our head of state has leaned on the church for all his life. So if really they want to support him and Nitire pray yore for him, mamoko ma jodologo ne nyalo chopo ir jatend piny nikech jatend piny masani en ng'ama ohero weche mag kanisa kendo ng'ama yudo yot ahinya gi jotend kanisa. Ng'eni ma penjo maber ji penjore ni kopere weg lori nyose loso. NCCK en very vocal kinde mane Mutago Musimu nen jagoro margi. To tinde NCCK orumo wan gi Evangelical Society of Kenya. Mago tinde onge. Kopere weg lori twaro piny gi mo winjo. Duond Nyasaye, duond jodolo. Duond japiny. Chojo siketo mekane. Anaka openjo ni SK ni kaito to je nyono tiende afani ja kamera ondego man kaka je nyono tiende nyara ira ni kanyo nyono Ngeni sapidi nyinge okosebedo maber ahinya nyaka ne olambu mas of Kenya. Ji ne okawe ataro. No dade e buo kombe. Victor we abie chunyu wach nikech Yes. Sadi to kaka sai kaka medo deka.
kaka winjo ka wach lal na. Aparo ni Senior J to gi Nyara Wida okelo weche moko. Ni kanisa chamo nyanjigi. Kanisa adier maler kata chuny wach ni kanisa fwenyo ni kare ne gi miel gi jachien. Kare ne gi chie mie mesa. Mano gine ma gifwenyo. Victor, ang'o miya wacho mae? Kidwa ni mondo mi wa understand wach kanisa ni, tibaro kanisa diriyo Kenya ka. Wan gi kanisni ma iluongo ni mainstream. Ma o kanisni ma samoro osebetie thuolo malach, ma oting'o kopere, oting'o Anglican, oting'o SDA gi mamoko go te. Kae to bende wan gi Protestant churches. Kanisni ma ok gin mainstream kae. To gin bende gin kanisni ma bende nigi teko, to kendo bende nigi wafuasi malach pacho kae. Koro giduto gin kanisni. To ibiro ng'iyo ni kanisa nyomiel gi piny owacho masani sama nwachomo yiero. Ma Victor sama wawuoyeni nitiere jok ma ka noneno kaka ombulu gi gik moko notimore pok ochako nyono kanisa nyaka sani. Chuny gi pod ok ging'eyo ni kare kanisa pod nyalo loch machak wuogi. Ni neno sama nyocha igolo Rigathi Gachagua, ywaruok manyocha nitie. Achiel kuom jodolo kama jatend piny yande leme akia kata pod olemo kanyo ka Reverend Teresia Wairimu Karen kae kanyo kama osebetie koleme kuom thuolo malach ka en deputy president kata lamo gik mar lamo ne mondo okaw piny no tikono. Yes. Kanyo mano ywak. Kanyo bende mano ombure ywak, omobi ywak kobedo deputy president. Oywak mapi wangi dhi piny kala kala. Mi yuene ayuea. The only Faith Evangelistic Ministries. FEM. Yes, yeah. FEM. Motelnegi gi Teresia Wairimu. Teresia Wairimu osebedo siep kata osebedo siep mar family mar jatend piny kuom thuolo malach. To ene manyo kungo wuok kacha chamo wacho ni kare wafwenyo ni sirikande ni mar jachien. Kaeto jotend dinde mamoko bende ochako wuok oko. Koro ibiro kacha chaka nyojo Catholic podo kuwuoyo to machacha ne giwuok nekech sando manyocha ne sando godo Rigathi Gachagua to giweche mamoko nekech koro en thuolo mabende kanisa nyaka wach ne gadieri kapok giwacho ne sirikal adier. Mae momiyo gini ne tek ne kanisa siemo wang sirikal. Masama nyo gisiemo sirikal to sirikal odhier ni ala to kare wuok uwewa. Kare wuok uwewa nekech chien kacha thoth kanisni mag ji giwegi. Kechudo ka ng'ato nigi chumbu ne moro, mae konde moro nyoene gi jomoko 400 mogo nengo gi. Ng'ato nie gi jomoko 1,000 Victor e kanisa ne kanyo, to en e bishop, en e pastor, to en e apostol e kanisa no, to minode e jakeno mar kanisa, to wuode e jatend kwaya. Koro gini gir ng'ato to picha ne mokaw maduong' oketo kanyo gi minode. Magi dir ma koro nyaka wapedhi e lela. Koro ng'ama tale onge. Yes, spiritual leaders. Koro ng'ama tale gino gire. Iwinja mondi. To tiyo gi nying Nyasaye gi bana mar Nyasaye. Koro kasamo dhi tinjo kanisa ni choko gi kinde lemo kacha. Ochok gi kata kanisni 50. Gi koreo ng'achiel tichoko gi titero gi State House. Kati winjo ni kama gidhiye ma jasiasa bire to chok gi wang' achiel. Kose choki wang' achiel e region no to ichoko ne kata 5 million tichwadogi. Koro dhogi no dhi bet maonge. Mae e bibiro yudo ka for the first time kanisa no wacho ka nyocha wachomo yiero mar 2022. Negi wacho ni for the first time the church had a candidate. Ni kanisa nyocha negi candidate margi. Mama chielo joma no chunka maka ne gineno ni kocha gionge. Koro penjruok mwa penjore niya. To kanisa ofwenyo gini nade? Ere kama koth nyocha nochako godo kanisa. Nikech ing'eyo na achiel kuom gik makelo gini bende en midhiero. Joma leme kanisa gi gin bende gin dhano. Bita. Kanyo ng'ato kwamo gi kanisa ni moro manyo gero matafari okelo kuyo ginene to koni jatelo oro simiti 100. Koro biro timiye pulpit. Tulse koro conversation ma wan godo ka en nyadiriyo. Nti bathe ko machielo madip manyaka wang'e godo ni to. Ere kama milumb dhano gikie to gi kama
koro teko mar Nyasaye iweyo mondo chaki nikech ing'eyo ni kisebedo compromised mochoku Karombe oketu e lore i buses udhi State House to koro ng'acha kata kiny timo gik marach Victor kata obed mana governor e county gin bende gitemo gimineno dhi mbele gin bende gichoko kanisni gineno gimanyo matindo tindo to gidhi giriwo achiel tiolo gi Karombe kae to piye mar governor odonjo kanyo gi gimoro matin koro kiny kata governor timo makosa gi ok sieme koro kanisa no odhi oyudore kama tek emomiyo ne giwuok sama ne igolo rigijicha to jo Kenya no otagi winjo wach gini ka giwacho ni sirkande ni racho giwacho ni une mumiyo wan ka ke jatenda mar kanisa mar Anglican sapit gi joma moko ni neno ka sama weche ne tek tidade mane ei kombe odagi ni ma to kumawa ma wang ni wachamo koro ne gidhi gi mieno lao chilo to mu mawacho ni kandadu mar chumbi orumo titime nade koro iole to ji nyone anyona koro mai momiyo kanisa no odhi obet kama tek to kata kosebedo kamano kanisa ne duogo kama waluongo ni Damascus moment ni kata mana Paulo kano sesando jo Kristo to neno ler korienye wang'e koro kanisa nyalo bedo ni no odhi marach lakini gin bende kaka dhano gineno ler koro mak mana ni ok wang'eyo kaka chiwo warning moro cha ni dipo no chakore achaka kama ler ni biro dhi nyaka karang'o koro Victor kibire chuny wach tipenjori ni gik manyojo kanisa wacho gi bende gin gik ma adier bende gin gik manenore lela bende gin gik ma jo Kenya neno to ni inwang'o ni chuno kanisa ni nyaka losi nikech waonge opposition kata wacho ni gin opposition to kanyo gionge mane momiyo iwinjo ka kanisa chiwo statement achiel kende 15 mag sirkal odonjo ma departments mag sirkal te no gony koro problem ma kanisa odhi otimo ni ma sirkal no timo ni ok gi address issues mane kanisa raise achiel kuom issues go en weche mag miriambo to wasewacho ni sirkal ni riambo kotit in fact otit bende giloyo ka wacho no giriambo ko juku tibiro wacho ni piny podo kinyi koro kikawachi tasekalo si uchawi ni maombi kanisa ni bang' yiro mana kaka Nyarayula wacho ne wantiere giriwruok gi chokruok mag lemo to gini ok ochako sani bang' Hague ka koro kampen ochakore to ji oponde gich moko ni gin riwruok ni gin chokruoge mag lamo ne ji William Ruto Uhuru Kenyatta ne luoro piny to gik miwacho kuondego to gin gik matuyo ganda gin weche ma kiwinjo ka wache kama onego beni leme to giweyo ka gipogo jopiny makoro keto kanisa kama tek koro achiel kuom gima ne giwacho en weche mag abductions nek to gimeko ma oyaye mano ni neno ka onge statement mano ochiwe nikech juma mokalo jatend National Police Service kata ne gilose to giwacho ne jopiny to ng'ama nego jo Kenya ng'ama mako jo Kenya gi gin ng'a chien kacha juma mokalo nyicha ne IG mar police nyowuok oko mowachi e bunge no bila ok neg jogi be ok mak jogi penjo ma jodolo penjo ni to ng'ama mako gi Victor kane ing'iyo body language mar jodolo gi sama nyo giloso kendo wagone giro kamano bishobe mag Kopere gi ineno ka gin jomotung tineno ka wenge gi ojony ineno ka gin tie kama ne gigikie giko makoro chuno gini gimotungo gini nyaka gigol oko koso choko ma jokristo sadaka ma jokristo dog chien magi penjo penjo ni to dog chien nang'o sirkal odiyo ingeni Victor achiel kuom dinde manigi thuolo maber mane nyalo wuoyo en din mar Kopere nikech gin well structured Kopere en din momako piny mangima tiyudo ka bende gin gomenda ma ginyalo kata mana chiwo loan nyaka ne piny owacho gin go Simon gin godo emomiyo bedo ni gin gi Simon ni ne miyo gi tich mayot nikech ok gichal gi samoro duka ng'ato moro matin ma kotuom ne matin tang' ne dola moko to se loko bathuko ni kata mana ruoth bong'e koro Victor achiel kuom gima ne gilose en wach mar health wach mar SHA madhano thoyo osiptal to bende waselose kae mang'eny en gima mulo jopiny gilose wach mar mibadhi motimo tiap gilose wach mar miriambo mago gin gik mantie koro ne ginwang'o thuolo maber sama gini odiyo jopiny to achiel kuom gik manyicha nomiyo jo Gen Z nowuokie ndara ne en ling mar kanisa kendo ni winjo ka giwacho ni ok gidwa ni mondo jogi olose
kama nyo jogi odoke cha kanisa no yudore kama tek. Koro yudo ka kanisa temo mondo mi gingi kaka gitimo ng'o girochie gini. To king'iyo bende statement manyo jo sirkal wacho ko oting'o nyaka kama oting'o Wandai ma bende nywa nyisi ni Wandai gi ji ang'wen mancha ne wuok jo wete gi ang'wen go ne wanyisi ni jogi dhi e dala ma ging'eyo maber ni wuon par dala no en jajuok jeyiero paro ni en ja pitipiti to giko ni nyaka ne giring mana kode ka sa oromo nikech ok ibiwacho ni ana bire dala ni koro Victor kama wantiere wan kama tek kanisa yudore kama tek to en gima ber ni ka kanisa nyalo neno ler makama to malich ni ka seche 24 pod ok ochopo to kendo jatend piny ochako kawo olowu ochako miyo gi pesa ochako redh gi makore lach kayole kacha gi manyo kindiki owacho ma ok giwacho ni to pesa ni noya kanye pesa mane jatend piny miyo gi ni noya kure koro kanisa ni kama tek. Erokamano. Kapoko ka oyueyo sini ane nitie wach moro milo medo ka. Ang'eni samoro japiny mawinjowa kendo neno samoro penjore en tang'o miyo kanisa. We are full richo. Tok kambini. An gi kiosk moro. Kiosk ni ng'enyne gik mwatime luongo ni political strategy and communication. Maka wuodo engweni dwa chung to kobiro nodwa chung mondo wakonye. Tachiel kuom jogo miluongo ni stakeholders mwakwongo wang'eyo ga gin kanisa. Twakone ni gweng' kacha kanise nitiere ati. To kanise o jomage motagi. To jomata kanisa ge kagidhi yalo to giyalo style mane. Asto koro wamigi makisedi kanisa kanyo. Tiwacho mang'ama nitiere congregation to wacho ni to karavio je ne luwo weche magwa makanisa gi ong'e maber. Marudho wiro. Mae ng'at mwatimo ng'owa wang'eyo. Mar ariyo gimwatimo en ni wang'iyo needs mag kanisa. Dwaro mag kanisa. Makata kaponi nokibet piny gi jodito mag kanisa no. Tibira tikoni ok ber ni jadolo maruni ni koth chwe to konyal chopie kanisa ka nikech obire gi ndiga koro wabro tiyo matek wabro go kode mbaka mondo wane kaka wuodhe bro bedo mayot mitoka moro no chiw Kisumo vio jaidhi matek bimos emo miino ka kanisa ni yot donje ne jo siasa nikech samitimo political strategy tidhi identify ti udo needs gi gigo machando chunye gi gigo machunye gi gombo then kange miyo wuodo engweni to dhi kucha to miye pulpit no losie to koro mine pama jodongo to koro unani correct ineno koro ani marutho wiye we mnani maenga marutho wiye to kara chien kacha nyowa sedhi muwa winjo dwachu muwa winjo gombo asto aduogwa miwa kore ni kidhi kacha to mae gimi wachne jo so emomiyo kanisa yot nikech kanisa no bende iyudo crowd moke chula nikech kidwa loso rally to nyaka ithiedh pap ting'eni Jumapil kibiro kata kaka koro ibiro kaka koro town ma Mabondo ibro yudo mohengo kanisa 12 malemo okinyi nyako dhiambo tikoni kawuona nadwa beta Bondo town ka kende to kanisa nigi ji mohengo 300 ka gin kanisa 10 ji 3,000 miloso godo mokitima ng'owa mokithiedho pa emomiyo kanisa bedo mayot ne jo siasa to jotend kanisa bende gombo dwaro mar chunygi jo siasa ohingo chikapar mag mane Musa nomiyo gi Nyasaye achiel kuom richo manitiere en gombo benje na je ni ere ng'ama ok dwar pesa ere ng'ama onge gombo kada mana Yesu ineno gombo nitie to koro nikech oyot ing'eni sama dhi tang'e dwach jo kanisa tang'e gombo ma jo kanisa matimo kaka gidwaro no vioje kago simu na biro duogo to ji mang'eny bende biro birie erokamano make mana kanyo sini aje ibonyi nyakwara moga yo mwaka oyueyo sadek odong' dakika achiel kende mar okinyi makawuono
weche manyien e yo machuok e Ramogi FM Kachunja do bang' dakika 10 kama waduogo kendo kod weche mamulo ngima jopiny. Kete mana ka. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore, ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende, magin godo to bedo ohala makelo nigi pesa. Kendo, ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Mount Kenya Edition. Ni kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23. Watangazaji na wasanii wapendao kutoka Inoro FM, Muga FM na Wimwaro FM, Karwe Bomo Korino, Jomo Wanyadhira, Joy wa Masharia, Wajiko Wagetoga na DJ Makjoji Musafiri watakuwepo na zawadi na ofa kabambe kutoka Safaricom. Burudani ikipromotion na wasanii Samirongo na Kurogawa Wajiko. Tarehe 18 tutaanzia pale Kabati, Keno, Maragua, Murang'a Town, Mukoyo Market, Kagema na kumalizia Kiriaini. Ni sherehe na bwembwe msimu huu wa Krismasi kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Kule kushtuka nilikuwa nimeshtuka kulisha, then nikakuwa na furaha moyoni, nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win. That's not waste time sana. That is your check. Shikilia check yako. Ipi ni yako. Okay. Mimi ningependa kumuomba muendelee kucheza, kwani Mungu anaweza kukufungulia mlango wakati wowote. *487*3# is the magic code, my wonderful people. Tuzidi kujipanga, tushinde na view sasa. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo.
Jod Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kar gi ji adekni, hera bro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum, to ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwre kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Mana kamano nyakwara Mgajwang' kinde mar winjo ni to jopiny neno weche ma wawachogi e yo machalo nade. An kod Pastor Bernard wacho ni ariwra mar ka nyakwere kabuoch kaka wanene ler Ramogi TV kenda mora ahinya kaka ufuono weche ahinya ma omulo jodolo. Jodolo nyaka bed joma wacho adieri nikech adieri no ema Biblos bende ochung'ne. Erokamano ahinya. Amor kod twak kaka wanene kendo amor kuom neno Fredo Gweno kaka onyodho wach. To erokamano ahinya. Nyarawila kaka okengo weche kanyakla kod wuod Kanon kaka ochungo weche kod BOJ kaka chuo penjo ne jo panel. Adier bench kawuono ler putu. Amor kod ahinya. To ACK oling kanye. Sapit be nitie Kenya ka. Ma penjo mopenja ka. Aporo ni penjo senia. Ni ana awe kanyo mo. Wadura dia. Aten gikidi. Wadura dia mos. Jokopere oletwa down. I wish nyodak gi kao watch no chon. So unfortunate. Anja kopere monyuol Angeli. Akwayo governor monge portfolio kod owadwa Masini Ajay Ginyarawila arwako kabisa makare nyaleo kawuok umoja aero twak kabisa kaka wacho weche okay en kanisa odoni okonye tieko rigijito dwaro mana sympathy kuom jopiny ma momiyo gere kod weche matimore Kenya ka relevance gi sympathy ema chando jatelo no bukore wuotho e chuodho to ngiso jopicha mondo goe obed e kind jokwaya gi ganda wala mondo manye godo sympathy kanono ng'ani ongego siasa mare nikech onge ni mirima to kier okay wabire topic no bang'e nyakwara Mgajwang' maka joma amora ahinya to kanisni makopere mag piny Luo to wacho nang'o kuom tend piny Luo ahinya mag governors mekwa senior gi Nyarawila gi governor wach mangima mokalo Nito kanisa makopere gi kanisni mamoko by extension telo mar piny Luo mag governors mekwa to giwachang Iwinjo gima wawacho ka watieko mar gombo cha. Yes. Ni Nyarawila ni gi Fred tukata mnai. Sani ka koro yao WhatsApp. Ti wacha ni search fundraiser. Koken mar liel
ten mar kanisa. Kanise ng'enyne e kor gweng' gedo pile. Arambe itimo didek e higa. Chako gi matin ma MCA iluonge, asidhie gi moro madundo miluonge MP, to gi mitieko godo iluongo gavana. Ting'eni duto e kor higa ni ilombo gavana mondo bi ang'owa e arambe ni no. Koro onge kaka inya yoke e kore ka nikech idware mbele kucho. Gima ananeno VOJ mamiyo ng'eny kanise ma wan go de kor gweng'. Kata mag jokopere ma koro loso malo ka gi. Ok nyal loso en nikech gombo gi dwaro mag-gi. To dwaro gi gombo gi josiasa mang'eny na timo ang'owa chopo. Koro ok ibi yoko dhiang' achiel midwano pur nini. In kang' ibiro to koro ipake apaka. Ipake apaka mogo kang' iketo joke ng'ute to timo ang'owa opuro maber. Mano e gima timore gi kanise wa. Nikech bed ni wan gi kanise ma independent, ma ok dhir jasiasa ni gidwa ni jasiasa ogone gi arambe. To di neno kaka kanise wuok to kwedo gigo marich. Emomiyo kopere gi malo ka nyalo wacho gik ma giwacho. Lakini kang' gidok ni koro no father ma Catholic St. Andrews Mabondo ni dwa chung' to kwero gigo marach matimore governor ma county government ma Siaya to gi Bondo constituency. Bro bedo matek nikech samora mora ma en gidwaro. To jok mokwongo podho kuomgi en Governor James Orengo to gi MP Gideon Ochanda. Magi jogo mokwongo podho kuomgi. Koro bedo ne matek ni luongo jo media ni dwa wacho ni governor tim achiel 2 3 marach. To mae idechi dero ok diwang'. Ok iwang' dero. Mane momiyo bedo matek. Emomiyo ka kanisa nyalo bedo ni e higa achiel kata 2 gionge arambe magitimo, to gibiro bedo gi duol, gibiro bedo gi teko mar kwero gigo matimo marach e counties wa. Victor, to kendo gima chielo Victor matenore gi gima Jay wacho ni mana kaka wacho ni kanisa ni kama tek, kendo kama wasechope ni aparo ni gik moko biro mana medo bedo marach. King'iyo Jay biro nyisi gi Nyarawile bende ni ndalo mane watindo cha kanisa ne nigi nying, kendo padri kende kane bira dala muwinjo ni padri biro limo chieng' no idwa ywe laro, idwa ywe rangaji, idwa kwan gimoro amora, jadolo biro. Ne nitiere ji 2 manoluori e gweng'. Achiel ne en japuonj. Japuonj dhano noluor molo kata ruoth. Kech no odimbore, mibadhi no onge, to ng'at mar 2 ne en jadolo miluongo ni padri. Kata mana namba kende mar roni kane irwaki e wiyi dala mimure amura bul kende we kama igoye ne piny lich. To law dolo ni kaka dwaro mar dhano medore to gi kaka dhano medore e piny e kaka timbe dhano medo betie maricho. Mi gini king'iyo maber to Nyarawile biro nyisi ni kidonje buk mar Timothy mar 2 koso mokwongo, Timothy mar 2 chapter 3 kichake gi piny kanyo, to mama wacho ni ng'e malong'o ni ndalo mag giko gik makamagi kamagi notimre. Mokwongo dhano nobed moherore gi wegi. Yes, mar 2 adek kichake achiel kanyo, mano Timotheo mar 2. Yes. An Paulo jaote mar Kristo Yesu kuom dwaro ma Nyasaye, ndiko ni Timotheo nyathina ma ahero Nyasaye nomiya tich mar lando ne ji wach ni osesingorenwa ni wayudo ngima kuom Kristo Yesu. Ok apani en mano. Mar ine mar 2 adek kare achiel. Mar 2 adek. Yes. Kare achiel. Adek. Yes. But mark this, yes, there will exactly. be terrible times in the last days. Kiele gi dholuo. Timotheo mar 2. Yes. Mokwongo. Adek. Mondo otik wach gini kik wabed ni gimomiyo ahero ga chendore nikech kiwacho mo to ne wangi wakono fa emomiyo ahero adier. Okay. 2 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
ng'e malong'o ni kinde mag chandruok nobed e ndalo magiko. Ji nobed joma oherore kendgi giwegi kendo ma ohero pesa. Gini bed joma bas biya kanyo ka tiwinji kele moera mo mohero pesa. An ka tigo ka to korana na bishop. Mara dek chuny wacho niya, gini bed joma ok ohero jowetegi kendo mamako sadha. Bende gini bed joma jokuoth kendo joma owuore kendo joma undu kendo joma ok ohero gik mabeyo. Adhi nyime jati Nyasaye. Biya matin. Kosa achakari oka. Biya matin. Bende gin ok gini winjo nyuolgi, bende ok gini bed joma goyo erokamano kata joma oluoro Nyasaye. Gini tim gik mamiyo ginenore ka joma oluoro Nyasaye, to ngimagi to nonyiso ni gionge gi teko mar luoro Nyasaye, teko ma Nyasaye kelo. Into nyaka ibed mabor gi joma kamago. Wewe kanyo. Joma kamago ema yudo thuolo mar donjo e mier kendo hoyo mon mayom mogangore gi richo kendo magombo mayore ywayo koni gi koni. Victor, wegi kanyo nikech jeyo kombo owinjo mano ka pok obiro nikech iwinjo ko wacho ni gombo mar ang'owa koro dhano nigi gombo ma kawuono kidonje gweng' Victor to kati mayo mana chiliel moro lope moro tidonjo gi gachi moro mbele kacha cha to ini kuongi kwanya ma ibet mane bath pasta ka ibenga madeo gimitimo onge koro nekech rem to gi chandruok momako piny mae momiyo jo siasa kawo advantage. Winjo ka jeyo wacho ni kasa mchiwo consultancy to kuongo omap gweng mong'eni dinde adi man ka dinde adi mabunde gi oyiech jodola di malep gi oyiech koro kose kawo gini to ngamo to nekech jogi bende gin dhano. Jadolo ni bende nigi nyathine mano otieko sikul mamanyo tich to kone ni na loso gi gavana wadhi kawo nyithindo adek ka to nyathine ni osebudho ka maonge tich. Iwinjo Victor, koro kama wanie ni mana kaka winjo mwacho ni gombo mar dhano osebetie mang'eny to kaka timore mwalo kaka timore malo mana ni koro William gi jodito mamoko ging'eyo kaka itugo ni ke jodolo gibe mana dhano koro mae kama gikie ni to sama mu mapenjo ne to ka mise okethore joma kare nyalo timano kata obedo ni piny okethore modure kamano to pod wane gi ji achiel makare manyalo timang'owa nyalo wacho adieri to mana wacho adieri ne piny owacho en adieri miwache titime nikech josiasa bende riek. Ndalo mane wan gi Mr. Nyango Remjas Nyango Gotatenkacha kani lemo ka inie siu to ng'eyo ka in kanyo gadier koro josiasa bende ng'eyo momi winjo Bosholei wacho niya kanisa siemowa to kanyo bende mibadhi nitie ang'owa kech ging'eyo kaka giromo gi jogi gi kama gimiyogi. Erokamano ahinya kapok watieko. Oni loko ijadolo. Duma wacho weche mag mo nikech gimoro wami sadaka. Aparo ni gimachielo maber aparo ni omiyo to bete kanisa en ni systems ok ti. Ing'e ni ka systems tiyo gimoro amora tiyo. Tiyudo ka kata in sami uyo gi flock mari to in gi fuong'ruok nikech shida onge mang'eny matimo ang'owa mabiro. Tiyudo ka koro sani gimoro amora ok ti. Kata jamibadhi no ng'e mana ni kanisa makadhi agora to kata katimo mibadhi nano tibo wache ni to ng'ane malemo ga pile mopogre gi lemoni momako kanisa motego ni kato timo ang'owa uhangone. Poro ni mani munego kata kanisa o trace footsteps gi mondo ging'i ni to koth nochako gowa kanyo. Nikech mana kaka ineno Fredo wache ni chon kanisa ne en kama noluor ahinya. Mana kaka sani neno ka koro shida mag sirikal omiyo japuonj luoro mane ntiere cha onge. Mane ndalo mane jonyuol nwa nitiere ne en luoro makata kiromo gi nyathi e gweng' to tek ni in japuonj kano timo makosa ti discipline makata koken nyathini kata kokosome skundi to sani tinde mano onge. Nyathi ka nyathi ong'e right ne makimule to en moringo dhi mokwongo ka police this way nang'o rights ne obedo violated. Koro mane makama kanisa be yudre sani. Taparo ni mana kaka wacho cha kawuono king'io boke ibro neno nitie prophetess Mary Atasa mane yudo ni othomo yudo ka otupongi pesa to kata kani keto wacho ni nyaka ike mana e kanisa mondo miki ng'ato kwalo maelope koro yudo ka
ma jadolo makate tho pod orita ng'owa mwandu ne koro nyisa ni mano ka koro kinyiso ng'ato ni ka in ja kanisa to nigi bed selfless to ng'ato ok ne mano nikech oneno ni mano temi wacho be ema mumo wacho lakini ideal to pogore ora paro ni mane gimonego wane kaka koro waloko mondo kija kanisa tibede kibed je na ingeni Nigeria wacho ni kija kanisa kija piny tija piny okinyal kikare to Kenya kato wakiko erokamano mia paro muma moro mawacho ni kane riyo no hewa ni mia pi modho ka kech ne kaya ni mia chiemo kane onge gi nanga ni mia nanga jidura di matemo kamano ting badur malo ma en ga kone ne nyakoronga jwango weche manyien oserumo kendo machiegni ne joma ne wijo kokalo kuom Ramogi FM kar chunje weche pod thoth ka nyakoronga jwang ka pod wane weche ma kanisa noneno kagima nokelo kanyakla jotelo mag siasa mag kuom kinde malach ne ok modre pi ma jatend piny Kenya Dr. William Ruto jalupne Kithure Kindiki kanyakla ko jalupne mane othich oko ma sani koro bulo ng'or oko ma en Rigathi Gachagua kaachiel ko jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta ma en bura mane obedo e kaunti ma Embu mane oyuore kod jo kanisa kaachiel kod jo piny bende mane oyuoro mar chwangi nang'o mane timore ma nodoko romo ma bende wacho ni nokwongo tik bang' ka jatend piny Kenya mar ang'wen ne olalo wang' jo piny Alanda kane oyogore kod jatend piny masani William Ruto kendo en bende oyudo thuolo mar twak kar kamano jalupne machon mane othich oko ne okomi thuolo mar wuoyo mak mana jadolo Muheria ema noyango ni kindwa ka wan kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ma bende pap ne owuone jatend piny Kenya kane loso neno ka gima ne jopiny ne ng'ich kuom weche mane owacho to kata kano temo dhiro weche mag sirikal jopiny ne neno ka gima ne ok orwako gi chunygi te jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne neno ka gima norwako gi sironyo kendo kitwak mare ne en twak mane ji ne opoe mokalo dibendi ma en chakruok mar kier mar Kenya madiere kata got mar Kenya kata Murima ma bende wacho ni en slippery gi dho wagunda winjana kaka weche nobedo nyakwara mga jwang. Tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi, tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni wa Kenya na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu wa waheshimu, nyinyi mutarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima. Mimi sina mengi ya kusema. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mengi. Mimi naangalianga tu TV. na kusikia radio tu. Governor nen kinde matek ndwari tension moro na jomoko ne lieko ni nyalo beti kendo ne temo somo body language mag jo dolo mag kanisa ma Kopero kang'eyo ni kane somo body language mar ji kaka ne nyase ne mar lemo ne en ang'o mane nyalo kwanyo malich ahinya kitemo pimo bende kaka norwako Uhuru Kenyatta gi Rigathi Gachagua kano tal nyinge. Victor kang'eyo gi Chamos en tension ne oni to tension ne oni makmana ni tension manyo nitie ni nyo gitemo mondo mi gimanage ma yie gik manyo timore e chunye hema kocha nyo kwanwango thuolo mar neno ne itango no mana gima kamera nyalo neno to kanyo miwa thuolo matin mar neno en sama nyo jotelo gi wuok sama nyo jotelo gi wuok kineno kaka jogi oko jatend piny machon Uhuru Kenyatta tineno ka gikowe gi mor kadhano ringie bathe matin sama iko lop jatend piny machon mancha ogoli e telo Rigathi Gachagua tineno ka dhano chako kowe gi mor to kiko jatend piny William Ruto to mano nyo kineno ka timore ni neno ka wach mar Ruto must go nyo nitie maparo ni security details manyo ni kacha sama nyo nikech na onge kanyo to joma ni kanyo biro nyisi ni security
nyo bedo beefed mapek. Maparo ni samoro ng'at moro ma nyo nyalo ting'o duol moro mapogore gi duol mar kacha ma nyalo tiyo picha ma en ng'at ma koro lwedo ne ni mana buti duonde. Lwedo security ni ma buti duonde ma kitemo ni tip to di. To tension ma nyo ni kacha ni kichingine Uhuru Kenyatta nyo nyiedhore e lela kuom thuolo mar abora. To ineno ka samo nyiedhore ni to rigiji be ni kacha. Ting'iyo kama nyo rigiji obetie. Nyo bet odwa bedo mochwalore matin. Gikaro welo modhial. Gikaro welo modhial. Kata doko ni je ibiro nyisi nitiere kom manyo ketne machiegni to no otamore betie. Mondo dhi obet maboro chal ng'amo bet gi jopiny. Koro sama Archbishop Makopere ma Nyeri Anthony Muheria kende ng'ama no awinjo kuluongo nying rigiji. Kata doko ni ok omiye thuolo mar loso. To koluongo nyingi wiri gi ji nyingi Rigathi Gachagua winjo ka papo kethore. Papo wuo. Ma pinyo jajni. Manyisi ni dine miye thuolo mar wuoyo dino oketho gicha. Do mayo jatend piny yamo. Koro joka no make sure ni e program kacha pa ne giso jodolo ni kaluore kaka gidhi to gi tension mantiere kikwa miye thuolo sana. Tadir mantiere ni ntiere mutni mang'eny e got. Got yiengore kendo opot mana kaka iwinji wachena. Ma the choice mar jatend piny William Ruto dhi kacha en gima nyochune. Ing'eyo ni ntiere kinde manonego beno dhi Embu kacha mano cancel e limbe ne moro. Kancha ywaruok ginie e chunye. Koro mar ariyo ni neno ka nyochune mondo dhi mondo be kik no cancel ma diriyo. Bedo no Uhuru nyodhi kacha bende no temo konyo William. Okrigiji. Nyo temo konye nekech attention mathoth dhano nyo yudo ka pod ok oneno William kuom thuolo mar pok oneno Uhuru kuom thuolo mar abora. Koro dhano ne chak yudo jatend gini. To dine weye thuolo matin gima na aneno kacha ni dine miye rigiji microphone matin. Taparo ni kaka do tieko wuoyo ni e kaka dhano do wuote. Koro paro ni do ketho budho. William Ruto ng'eyo maber ni the mountain osedhi. Akiani kech kineno presence mar Kindiki kacha to en gi tich matek. Kani nene kacha en gi tich matek. Omiya paro mondo awene jowetega ni onge lokruok mantiere chuny jo Mount Kenya. Jogi feel gi jok mamoko tema gineno ni jogi gin andhoke. Jok man kacha gineno ni gin andhoke. Koro kad king'iyo mosruok mane nie kinda mosruogno mane nie kinda Uhuru Kenyatta gi William Ruto. To William Ruto temo mose ko temo nyise ni in ng'ama ber. Bwana China ran. Mineno ka gitemo yogore. Koro kuom sani William Ruto dwaro Uhuru Kenyatta moloyo kaka Uhuru Kenyatta dwaro William Ruto nekech Uhuru gimodich godo kode onge. To ni neno ko mose ko temo nyiso jopiny ni ok awe upodan gi bwana ni. Kineno ko yuke kaka ne oyuko lwete no podan gi bwana ni. To William ne oyudore kama tek mak mana ni William bendo ng'eyo kech en gi intelligence. William bendo ng'eyo kaka ground en. To Rigathi Gachagua biro yudo thuolo mar golo koke mbele ka. Nyopodo kan. We awene jowete. Ero kamano Nyarawila. Nitie wach moro mosebedo ka gedre kuom kanyo ga menga. Nikech ing'eni ne paro ni samoro Deputy President manyien Professor Kithure Kindiki ne nyalo tiyo gi thuolo no mar temo en bende olos godo piny gi nyinge nikech lemo mar jaluo jatend piny nyodhi Mount Kenya West osebedo kobudho ahinya East kocha. To neno kaka mane ok otiyo gi thuolo ni maber ahinya mar ng'iso jatend piny ni ambe an aromo tich mar siasa. VOJ anaparo ni kaka Professor Kithure Kindiki no tenre budho mane ntiere no. Ing'eni machacha ne en function mar kanisa. Mokwongo no ok en budho mar josiasa. Koro miyo kata kane jo kanisa oyie momiyo gi nafasi mar wuoyo no nego beni en gima ne gi confine gi wegi e wach kanisa. Temo ni neno kata the fourth president ni winjo ka wuoyo to wacho ni en tinde kata ko luonge no bie kanisa obro biro timo gimoluonge no bio time kanisa okobe timo ang'o okobe go siasa. Ngech kata wan kane wacho kono wacho politics of the pulpit. Manyiso ni kacha kaka ne gibiro gima no kelo gi kacha
ne en puodho mar Bishop Peter Kimani Ndum. Manyiso ni kachacha mane gima no onego beni en agenda kachacha. Makata wuoyo mani neno gavana no wuok oko wuoyo ko wacho maendeleo mane ntiere cha. Maka kane off script. Maka gik mane okonego beni ne iwacho kachacha. Temo mi neno kata tayo mar function no ni neno ka Muheria kendo ni neno ko panko maber mi neno ko wacho ni otaye ni neno representative mar pop kano biro mano tayo misa kende mano wuoyo ni neno news kano biro ma represent the region be kane gi wuoyo ni neno ko wacho ni ng'ama ne tieko ne en Morris Mohatia ma Kisumu mane nitiere kanyo ko kane giwe thuolo ne wuon nyasi mane en bishop mani keto manyien Peter Kimani. Koro yudo kaka ne gitaye kata sama ni neno kane wacho ng'ama ne tayo chenro kane winjo kane governor osetieko to iwacho ni kara mondo koro giluong the fourth president owuo ko ka governor obi oluong Kindiki. Kane neno picha manotimre sechego ni neno ka Kindiki nyise ni oyo ane makora kawe gi ka. Mani neno ka koro Kindiki no chung moluongo the fourth president basto lunga ngowa president. Manyiso ni kata ja siasa onge mano yiene mano wuoyo. Kora paro ni kaka Kindiki no dimbore cha kaka no onego bedi nikech kadi ne en bo yaw kachacha mondo koro chakni ni an be kora jadala ka the school bear koro kaka jadala ka an kora biro representative maro no pogore kata kani neno kaka no invite migosi Uhuru Kenyatta ne ntiere luoro moro manomiye kendo ni njo ko wacho mabeni wamor nini kendo walemoni kendo wamor kwa neno kibiro iriuri kodwa okapani ne en jalo ne en the former deputy president do wuoyo kamano do dire achiel ariyo ko parone kama ne gintiere kech kane neno kaka no wuoyo ne chieng mar swearing ta paro ni maer riwruok mar adek mane girome ntie liel mabene girome to liel cha beni neno kaka Rigathi no chadho wache ne Uhuru Kenyatta kata liendno kora paro ni kani neno kaka Professor Kindiki no wuoyo ngenji to seto kendo ne nyise ni mano ne nafasi mano skwonda makanye makoro no nego beni embe koro nyiso Mlima ni an kore mabiro ane makoro an senior most gini okolalo jo Murima gini poni kodo kone to ni neno kaka nyono kuwuoye ni neno kano chung to no ombolore mo nyiso jo kopere ni wawinjo kendo wadwaro ni mondo owuok kamoro achiel to kano tieko to ni neno koluongo Uhuru Kenyatta kendo kano tieko to no luonga ngowa president mano kuwuok e script mane nitiere cha koro mano be nitiere kaka no nyiso telo mopogore nke chon chenche wange ni Rigathi kano omako microphone to ni ingeni do chade moloyo kaka president notima ngowa no wuoyo to ni neno kata president kano ochung mano temo wuoyo wach mar maendeleo mar sirikande ni neno ngich mane nitie makata en baparo ni kano ochopo kamoro to ido ka gima no wuoyo kende mi neno ka otieko wuoyo ko wacho ni we adhi ane kata hospital ane gima timre hospital mondo wanini to shamu wacho ni betiyo kata kotima ngowa okti koro kachicha kane ng'iyo ni neno ka kanisa ne in charge to gimbe kane gintiere kata kane William Ruto dwa kelo siasa gi governor Cecil Mbarire to ni yudo ka japiny nok ni kod koro mood already ne ntiere kachicha mane nyiso ge ni kamano bire ni mane mar kanisa manyuru nafasi u mondo koro bi utima ngowa wach weche koro aparo ni kanina tingeni macheche function mokwongo mane Professor Kithure Kindiki koro ne bire gi president to ni neno kata Freddy wacho ni kaka no uro donjo momuso joka ingeni kani neno donjo kaka ne jogo donje burano ni neno ka Rigathi mano mondo mokwongo then president donjo gi deputy mare kane gibet koka Uhuru Kenyatta no donjo mogik mane neno kata ne gichung kano donjo koro mano be nitiere kaka nyisi kaka ne siasa makono ne ogo manyiso ni the church was still in charge dine bed ni en mar jo siasa di neno kata protocol kata announce mar state house
ema dene in charge of program ni neno kanyoro ne gionge chengno ne gionge anywhere kora paro ni mano be en a learning point ni kata ka jogi no biro nitiere kaka kanisa no chunge kindgi mondo kik wene gi nafasi mar goyo siasa to Uhuru Kenyatta be kano wuoyo ni neno kano otieko to no kwa kanisa mo wacho ni luoro mar kanisa gi luoro mar president mane nitiere obro bet mo owene William Ruto mawuo matieki to kotieko to kwa kanisa mondo timang'owa owuogi nikech kong'iyo koth to neno ka koth biro to tindo ti oonge ngufu mar ng'wech mang'eny mar mtoka bro miye wich bar koro ni neno kokwayo kanisa kendo wacho mabe ni kata mich ma biro gone ok en envelope mabrawe en marachar weura we achiu kama mondo jopiny te one gima biro go kora paro nitie lony moro mane nitiere function no madine bed ni noken kanisa ta aparo ni dino bet mopogore Victor Ntigi moro no amis moro tu wachana na ukabila mambo ya utengamano no wuoyo ne ng'a Uhuru no wuoyo ne ji mang'eny mokwongo Uhuru no wuoyo ne leadership mar Kenya ni jadolo kiking'ie jadolo kaka en nitie wach mano wacho kano ochako wuoyo nitie kaka no describe bishop manyien Peter Kimani no wacho ni en ng'ama rabora ten ng'ama duonde ni piny kabisa mokinya winjo oken janyadhi oken jasunga oken ng'amo chaji oken ng'amo wuoyo ne ji marach en nyocha en osiepne ka en reverend to sani nyaka koro bolore kako wuoyo kod nikech jadolo kolemo to dino lemo ne no ok chop ne Nyasaye ing'eni kanyo nitie kaka no nyiso joka kani ka jadolo wuoyo kata kokiwinjri godo to kik iduokri kode nitie kaka inyalo bolri ridogi wuok kodgi ma onge gima okosana e kindi ka mar ariyo no wuoyo wach mar ukabila ing'e kaka leaders osebet ka wuoyo kendo pane kanyo to no chimo mana rigi jete gi wach mar ukabila mako gine to ni Mrima usiguse Mrima aparo ni mano be no keto to mar adek to no wuoyo ne kendo leaders wate kama no wacho ni leadership mar agoko mabe aparo ni representative mar Pope no wacho leadership by iron fist okinyal bedo godo nikech ka japiny wuoyo nyaki winji japiny to imbe ki wuoyo japiny bro luori nikech imbi luoro kimang'owa mo wacho emani winjo ko wacho ni respect is two way en a two way traffic to no temo tiyo kode ko wacho ni bishop modonjo manyien nyaka winji jok motimang'owa molemone monde ka jogi be omiye luoro no olokre koro nitiere kaka weche mano wacho ne nitiere kaka ne nigi connotation mang'eny king'iyo gi gik matimre sani e Kenya masani ne do medo gol kapok amiyo je kapok je ogo wiye mabe abiro weyo choma na kanyo nitie picha moro manyo okwayudo tabiro weyo mondo je okeleni to dine wayud pichani do bedo nade e sitting arrangement gicha iparo nade dine Rigathi Gachagua bed kamoro madine omosore go Uhuru Kenyatta kitingeni no gimosore to kindgi kako sebedie marachien kacha mosebede ko lamo mondo wene e richo ge manotimo nade gik manotimo ne Uhuru Kenyatta di paro nade ni dine Rigathi bedie kamoro manegi di yenge lwetgi matin to jo Mount Kenya neno nekech imanyo kingi mar Mount Kenya abiro we mondo je odi sini agwewi kama no picha no kidi bedi kata bedem na ni Rigathi obet kuma ni nyamose okudo chopo nikech miyo Uhuru Kenyatta no biro ne ni ong'eyo gik ma yande Rigiji wacho to nikech Rigiji osewacho ganisi ji osewe ne ang'ang'o girigo mamago jok mong'e Uhuru wacho ni pokotimo emomiyo Uhuru nyo biro to moso jari okende moso Ruto to moso Kindiki to bet piny bende iwacho nwa ni Rigiji kombenye nitie dayas ma josiasa ka maradek to ene manyo yiero mondo gi obed kocha gi joko mabor yes nikech iwacho ni nye nitie tok governor ma Embu gi senator nyo wene kom
nikech chenro duto mana kaka Roslyn wacho jokopere manyoka to kendo ne gin in charge nikech ne ging'e kitwelo mabiro ne ging'e kitwelo mabiro to bende ging'e somo siasa mapiny ka ema ne ging'e ni jogi kwaketo gi kate to bedo mayot nikech wane mwatayo program wane mwayiero joma timo ang'owa joma loso king'iyo sani Rigathi Gachagua onge lemo moro amora e piny owacho luor manyo omiye ne luor mana ni ne in jalup jatend piny emomiyo nyikete kanyo nonanona kuma nyo obetie cha mache kare en raia sa en raia makata inji bed kuro to kuma obetie cha tichomo mana kombathe onge gima jogi onge ng'ama dogoli kado retire to pogore no retire wache sane neno koluongre ni second deputy president mano to title mano mare lakini en no ticheo oko retire to do bet mne bathu Uhuru Kenyatta ngech kamane kaka protocol ko joma retired gi bedo to the right joma ni koro enyo bira kaka jagwe mabene en bendo ko ni bishop manyiketo ni osiep ne mano tema ng'owa emano gwele tema no gwele Uhuru Kenyatta bende so kacha an kipenja ni kani idwa pim nguvu to kanisa nyoko miyo wa picha manye wadwaro mondo pim gudo nguvu jo nikech kidwa pim nguvu timiyo gi amia nafasi gitegi loso so gimoro ni jinyo wuoneri gi jicha timore nikech lit pod nitie chuny ji mang'eny mano here mano nene kaka wuodgi mano yuda ng'owa nafas so lit pod ni e chunygi to bende ng'ich manye gi nyiso William Ruto cha ng'ich ma jodolo ma kopere ne wacho ne japiny tima ng'owa hinyore mano to yotimore kamora apa mana ni kaluo kende maka William Ruto sani obire to do yudi erwak maber to ji omor to ji oilang to be nyako thieth pap sudoge kata mar thiedho papa na winyo ni ndoso kamano mano biro tano ga winyo ni nondosi no kochopo te so ngisi ni macha state of the nation ni jo piny ok mor gi gigo ma serikal timo an nyoka nene ni gikwedo William Ruto ahinya nikech gima notimo ne rigi ji ne gigo koko nikech gigo matimore e Kenya ka sani nikech nyinjo ko wacho weche mag shift jo piny owuo affordable housing jo piny owuo nikech CBC Kenya piny kod gigi ok ti gigi ok ber we wacho nwani gigi ti sine we ngadi matin ok na her mar ngadi kama jatend piny kane loso e nyasi ni kanyo cheloso nyasi ni nyocho wacho ni opuoje jatend piny mane odhi retire mar 4 Uhuru Kenyatta nitie gik moko mane wena amba kasora kaka dand de chuo mar chopo gi achiel kuom gi en affordable housing CBC kod mamoko no temo implango no temo kelo wach mane yeka ingeni William Ruto kan wach mokwongo mosewacho gigi en osegwa wacho ni gik matimo gi kata mana serikal mar Uhuru Kenyatta neni kodegi kata mana king'iyo manifesto mar Azimio negitie mondo kik wach ni gigi owuok godo kamoro ma ene mong'eyo majikia otemo wacho ni gik matimo gi ok gin pacha ok gin dwacha magi dwach serikal mane nitie cha ne timogi Azimio kadi ne odonje serikal dino timogi ena yo motemo kone godo jopiny ni gigi ok gika ng'ata madibedie serikal do timogi serikal moko alacha ne timogi rachne ni ento koro timogi gagoko nikech king'eyo no temo bere wang' jopiny ni an gigo ka hango nu kata mana serikal mokalo chan ne mano chako gi to gigi adira makende ni ne ginti lakini nok tim gi oreya makoro timo gi gachune gagoko makoro nitie emomiyo an kipenja weche mag Kingpin ma Mount Kenya tako ni podi nikech sani pod nitiere e chwang' gi lit moro ma ji nigo miye higa chiel mondo Kithure Kindiki bendo bedi ofis nikech kano ka ofis nwawacho kamler ni Kithure Kindiki ok en jambola okia mobilize ji en ng'ama ne nigi lo famne to ne japuonj prof to gimomiyo chung senator en William Ruto ni ema kone ni bwana didi chung senator tok kose chung ne William Ruto case
inyalo paro maber chien ka niki thure kindiki ni no yier PS modagi ka office Uhuru Kenyatta modagi mokoni an akia tiyo tiji serikali modagi dweche 8 kapok report office mo mi ng'ato kendo koro chung ne senator William Ruto mano influence to chubedo senator tamare ka inyalo paro ka koro yiere gi ji mokon we siasa abro gonu chieng moro mbaka ng'ama no ur modhi omanye ma William Ruto gocho ne bwana no kawana go mokone ni tafuta rafiki yako mwambie nataka kumzungumzia nikech no kun makata namba usimbi William Ruto ni okomali oyuadi mangiso ni okoja siasa nikech siasa okutimre kamano so en nyaka koro kunamba momieno nyaka ng'e ni okene mana tij office gi bolo ruok tok jatende nitie numbers ma bende nyaka tim ang'o nyaka okele yiero manyien so wamiye higa chiel Victor nitie gimoro ma jay weyo kanyo to okele machiegni wachom nikech en bo chomo na mara gimoro king'iyo speech mar president to for the first time nineno kanyo koketo okomedo chiwo promises mamoko ne okomed chiwo singo madongo kaki ne oja chiwo gicha maparo ni gima ne omone chiwo singo ka eni jok mane okone ndala riyo mokalo ni riamba ahinya ema nyoni kacha jodolo kanyo sekone ma sirikal mar miriambo goro nyo bedo ne matek medo chiwo singo moko makata ka ni winjo weche mag shaga giweche mag affordable housing to jodolo manyo sekone no riambo ka beni chien kacha gi jora madongo dongo koro ng'iye ni okine udi okine gima no wacho ta gibiro nyaka retired suluweti gi nini kacha koro ng'ini no kodwa donje e trap ma joka no oketo ne cha momi neno ka chiel kuom jadolo mane isido cha nyo we wach basha ma brown ni iwinje en basha mar mibadhi e media kai media ka wang'eyo brown bed no gima galagala seche moko be wadende ga ni payola mano gito media kuro iwinjo ko uru wacho ni anto an gi michna moro lakini okakele brown en belo kuro mare ma jatend pincha ni winjo ko uru wuokie gicha nikech koro jok mane kwede weche man mbadhi to gi miriambo cha koro kaka no riambe chunya tar ka inyo bedo ne matek ero kama na nya kapo ko tieko nikech aneno ka wantie ga agenda moro mogik wadwa biro koro weche gi machiegni gi japiny ahinya sine je ibonyo Nyarawila kod governor ng'eni adwa goyo wi gi ero chomo gimoro mi penjo ni to William Kano wacho ni gik mo desa nigi ne ure momi ng'eni kingi mupogore be nitie kaka onyiso japiny niya an atimo mana tieko gik manuro timang'o ochako makara kugona nduru kugona nduru to ng'ama no initiate robet kae en monego penje mokwongo nikech magi gike magi projects ni winjo kwacho ni ninang'ang'ana sana manyiso ni kaka nosekete no onge kaka onyalo loke kendo nochako gi CBC koro manyiso ni shida ma wantiere godo sani katide ma William Ruto to nitiere kaka Uhuru be otimang'o nyaka timbule erokamano mupogore kod mano ma obiro mandalo mano kende bang' kanisa ma Kopere osesoko wang' ko wacho ni karan bende chieng' Jumapil abro manya kanisa moro ma Kopere adhi alame kodgi notemo timo ka to mar ariyo Uhuru Kenyatta kumachielo wacho ni entinde weche winjo mane radio kendo oneno mane TV ngiso nang'o jomadongo achako ni sine je ibonyo Uhuru Kenyatta temo wacho ni en siasa ma Kenya onge kikuluonge nyinga but winjo gik matemore onge gik matemore aneno kenda winjo gik matemore nikech ing'eni no sega wacho seluonge nyinge mang'eny Gen Z kane protest luonge nyinge Azimio kane protest no luonge nyinge so gimora amora mabedo ni japiny osewuok godo seluonge nyinge emomiyo koni mimi siku hizi naona tu kwa TV na nasikiza kwa radio mondo kole japiny ni anaonge gik mang'eny muwacho nage but aneno gi kenda winjo gi mar ariyo en ni Uhuru Kenyatta gimora amora marach kende serikand William Ruto ni bendo seluonge nyinge ni winjo kari giji
ka koro tol deyo to wacho ni an kore naga nikech nyecha dhi amanyo Uhuru Kenyatta nikech bwana ni nomanyo Raila Odinga. Koro bende nitie makosa kama manyo Uhuru Kenyatta. Endo komanyo Raila Odinga to ni beto. Endo kamanyo Uhuru Kenyatta to jama kosa. To nikech no loso ne jogo maneri gi jodhi irgi. No temu konegi ni oyo jodalawa. An gik matimre sane gi aonge. We uru luongo nyinga. Na se retire. Emo mine no kata ko wacho ni mambo ya speedy na nipatia headache. Nikech onge kitimwe siasa kono weya ura weya ayue abed mos so nyote mologe lwete nikech nyo yudo nafas mar kone ji ni gik matimore Kenya ka sani te luonge nyinga medo moro kapok wadhi wach machielo. Amba paro mana ni gini ng'eni ipenjo ni William Ruto kane ni e function no wacho ni obro tieko gimanyo kanisa ma jokopere mondo koro tim full circle nikech no sebet kaka gima pile pile ne en gi function e kanisa no tineno kadieri no dhi Soweto motimo ang'o molemo makata ni winjo jo kanisa wacho ni no goche ne gigo tieno to ni winjo ko wacho ni gavana ma Nairobi kanone ne ko wuoyo to oro ne message onyise ni nitie kanisa maparo ni wanyalo dhi to kendo ni winjo ko nyiso jo kanisa go ni koro ka gavana otamre biro to gochina uru anantiere mondo tim ang'o abi koro paro ni tiere kaka embe no dogo lombre ne kanisa mondo friction mane bedo cha kik tim ang'o kik bedi mondo mi weche mane jo kanisa wacho ng'eni chieng' mokwongo cha ta paro ni no chuoge mateke momine no ka statements no wuok gotieno more wi wadgi koro aparo ni ka gino no se sink maber aparo ni gidogo ging'iyo ni gima wanyalo timo okwanya ya owogi kanisa nyaka koro wadogo mbolre kaka sirikal mondo wane kaka watiyo aparo ni mane gimomiyo no dhi e kanisa motimo ang'o Soweto cha mar ariyo wacho Uhuru Kenyatta me wacho ni ng'eni pile Kenya pok no wabedo gi situation ma wabedo gi retired president ma ng'ama pod yang nikech pile kane wabedo gi president ma koro retire en ng'ama koro jony ma koro bedo statesman to Uhuru ng'eni kata kane dhi mominjo kada tuli gine ne wacho ni Uhuru pod yang wamanyine Uhuru kamoro mondo tim ang'o obedi temo mineno ka nyingi osebet ka wuotho sate temo mineno kata kano odhi e chenro ni neno kaka jo Kenya noil kendo ok kata ni jo Embu kende kata online kamora mora kata kani neno ki stream sama no wuoyo ni neno jok mane ng'iyo ne nyise ni jo Kenya mang'eny ne nigi curiosity mar winjo ni to owacho koro paro ni mano be nyisi ni kama entiere en bong'eyo ni entiere anxiety cha mar ja Kenya nikech samora mora magimora mora timre marach to nitiere kaka nying Uhuru Kenyatta be kadho kanyo koro no do nyiso japiny ni oyo anantie kenda neno kenda winjo ten mana ni sani aonge kanyo Fred go wiye dakika achiel kende gima Uhuru Kenyatta nyiso gi ni ananeno mana gik moko e TV obiro gi kama je yienge to Nyarawila yuogo bathe enia owacho ne sechego rigi ji obet kacha nuneno gik matimore gi na owacho nu nekech TV ni jite nene Uhuru wacho nikech ka en ready to ang'e ready monyalo be no winjo inoro makare ing'eni gima otemo wacho na ang'e gik madhi mbele pacho ka to uneno kaka gik moko osebet katimore koro sechego rigi ji obet kacha koro ng'ama no loso go kacha ne en rigi ji to gi William Ruto neno lweny madhi mbele nekech ineno kuom sani mbaka magore Mount Kenya sani koro giwacho ni sani ng'at mo Uhuru nyisowa makati Uhuru nyisowa mana ni koro en jakom to kanye ma wadhi nekech mirima magin godo ting'eni gima ng'ato timo iwacho ga ni kidwa make a decision to kiki make sama iyo wang sani Mount Kenya igio wang koro ginyalo timo gimoro amora to Uhuru ne nyiso gi ni na nyiso koro uneno gi wang kaka uneno no e kaka ambane Nyakwara Mugaji wangu pugore kod mano siasa mar piny luo ochapo ndi e county ma Homabay speaker Hannington Gaya nyocha ogwe tao kendo ma timore kini mabende ne nitie paro mar thiche oko gi county assembly members kada jokanyo mag od bura matin mar Homabay county ma timore ka bende county ma Migori county number 044 governor gi senator nyocha lweny moro mar rakro gi wach nyocha obede kindgi
ma en nyocha oneno e nyasi mar dhialo kendo konyo jo pikipiki kaachiel kod nyasi mar rwako spika manyien mar County Assembly mano ma Migori. En ang'o milaro? Ma en siasa mar piny duo. Fred, kachako mana kodi, okoyangore gimomiyo spika nogwe tao. Weche osebedo ka gedo mang'eny e siasa makaluo ahinya kaunti ma Homabay ka. Gikone koro spika nyogwe tao. Aparo ni spika notimo makosa. Kendo chwanyowa. Kech ogwe tao konyisowa gima miyo ogwe tao. Mak mana ni wang'eyo ni magi en siasa. Nikech noko yiere kacha gi bishobe ma owacho ma nonyise. Nitie ng'ama noyiere to ng'ama ne yiere ni ok nyal yiere iri beda spika. Nitiere role ma notimo ne ng'ani. Yiero ni ma en governor. Nitiere kaka kinde gi governor. Victor kata mana county kanyo kata mana tich ma ok county ma Homabay kende, county gite. Kata mana tich mar yuecho kende ok nyal ndiki ka onge ng'ami ng'eyo. To ng'ami ng'eyo ni ong'e ng'at machielo mong'ere gi governor. Koro nitiere gima nyotimo, tier number 1 en osiep governor. Bedo ni nyo wuok ni no wito nwa thuolo, kechene ma no nyalo nyiswa kaka ineno Rigiji no dhi ochungcha, to wacho no ne sirikand ni magi ma timore. Koro no nego wel nwa matin gima dhi nyime e Homabay nikech koro madong to gin mana weche mag afuong'o. Weche mafuong'ore ma ok wanyal verify. Kata doko ni maling' to wayudo mang'eny, lakini ok gin official. Ting'eni dine ondik mo barua mabor malachie mowacho na gwe tao nikech ma gima kata ng'ato keto risasi kata ji nyong'o chiemo kamoro to koro mak mana kaka koro pok timore. Koro keto wae weche mani koro mafumo wach. Lure ntie no dhi duo pi no ber nikech ma en siasa. Political strategies wacho ni in koro wuoga nikech kake wacho ni Rigiji bende no wacho korka kore. Nitiere gik moko ma kamoro dine wang'eyo ma pod ok wang'eyo nyaka sani. Dine othiche oko nikech move mar motion ma thiche oko dine ngiso ni magi grounds magi dwa impeach godo the speaker. Ang'o manyocho timo ing'e nikech kapok ogwe tao ni igole. Yes. Manyo oseyudo ko onge ground move mar motion cha oyudo ka MCS gini osepangi. Koro ka ni igole to kunyiso wani en ang'o manyo mi idwa gole office nikech koro ing'e no miyo move dine gicha chop kare to ne debate dhi timore County Assembly kacha. Ma koro no wadhi ng'eni magi grounds momi idwa gole godo. Koro ing'eni nikech owuok omiyo koro move mar motion cha ong'wony gi gika. To bende ka ne gika ok gin adier nikech ing'eni inyalo bedo ni gika ok gin adier lakini ionge ground, ionge MCS nikech wang'eyo bende kaka gigi tugore. Wang'eyo ionge MCS samoro gigi osetugore nikech en tuk pesa je biro nyisi neko gika kata koro en tuk Simon samoro fuku ne ok ber oneno ni wawuog chon koro akaw manyalo kaw iwacho ni siasa michame mithogo kata michame mitimo ni chame mikwan. Koro aparo ni ok wanyal oketowa kama tek mak mana ni gima duong' mantiere ni nitiere tuo Homabay. Masa moro kaka ji paro ni Homabay ngima cha. Madano ncha par to gibe wawacho ka to sama wawacho ka to kitego be magero didwa. Tuo nitiere Homabay maduong' ma paro ni wabiro losie. Chalo ni kare kako langot gi oko pogore gi kaka ntiere. Picha kare mimiyo gi oko ni ma samoro chal ni ntiere PR mang'eny kabisa matudore Homabay ka. Ntiere PR mang'eny sana weche chal ni iwacho malerie ka to gin gigi kidwa winjo gi to ibiro wuoyo gi contractors Homabay ka ibiro wuoyo gi jok ma ineno timo gik mang'eny matiyo Homabay ka incha ne etoke makata mo ok adwa dhi matut mbek ni gore ni kamoro dipo ni gimilicho ni Homabay namba 1 ni dipo ni kare gin na PR to gi weche mamit malombo piny to giminyalo ne. Taparo ni je kaka ng'at ma bende kore lach nyalo biro manyo mondo wagoye mbaka matin gi oko kata ka ok wakele ka gi speaker tango mano miyo thung'e wawegi ka nikech macha en body monego bed timo gimidong ni oversight makalo ite executive ni teye to samoro oversight na gi nyinge yor check to onge gima matimore. Ing'eni wache speaker mar Homabay duoka speaker aparo ni speaker mar county under Akuba be speaker no wuok to kapani en mano kende apani Migori bene ntiere gi shida Kisumu Vihiga koro ing'eni ntiere ndalo mane ntie mbaka Senate ni ntiere chik moro mane onego beni kelo
mamiyo guarantee office mar speaker nikech kaka sani entiere en loose manyiso ni entiere kachacha in political appointee nitie ng'amo keti kachacha makinyono nyona tiende matene ni to kinyoti mang'o ogoli ineno kata nitie speakers mosetem gol magidhi nyaka doho madoho duokogi to pod itimo ang'o iwitogi oko to gima lite mar Homa Bay nikech gik maneno katimre Homa Bay aparo ni ne waneno mane serikand Machakos Alfred Mutua ndalo mane wacho ni kaunti ya Masinema nikech kuchocho gimoro amora ni nyien ndara ni ketonwa lam ni ke gindaladi ambulances pi water projects te F1 benchmark Formula 1 to chieng' mane senators owuok kodhi timo gimiluongo ni fact finding mission kane giduogo gi report e Senate aparo ni kanye mane sinema timo ang'owa to koro mar Homa Bay ting'eno pogre nikech Homa Bay kae ma leadership mar ODM wuoke manyocha wane gi chairman masani koro minister kendo sani wan gi chairperson ma the first man ma governor omiyo kadine bed ni nitiere kama benchmark onego bede to bed ni en benchmark mabro bede history books onego bed ni en kanye Homa Bay nikech ideology mar ODM as a party osebedo kae no wach mar decentralization of resources yes of resources to kata kara ilongore ne devolution to leadership ogotao Homa Bay onego bed ni Homa Bay kanye majite kadhie to wacho nang'o ni wadhwani ka koro sani koro speaker resign tingeni speaker mineno no resign dwe mokadho cha ingeni no obedo summoned kanchi neno gi EACC gen gi former acting clerk Anagel mabe kachacha bene nitiere conducts mani penj around public office ka gi kalatese gi kaka recruitment notimore manyiso ni nitiere gik mang'eny ma japiny okong'eyo matimore kachacha nikech kakoro de chop kama speaker wacho ni wagweta kapok kapok MCS obiro discuss conduct e floor nitiere gima duong' manoumo molo dino bire floor makoro weche nikech kacha ten privilege nikech kaka Fredo wacho ni gwene town ochwanyo Homa Bay kabisa ochwanyo nikech kata dine wang'eyo weche moko ma sani koro wakia tineno kata deputy ne kano somo communication to wacho mana ni no submit e office clerk ni o resign makanye madino state kata ni ana resign because of 1 2 3 emomiya resign ko kamano to dino we keto do we kata mondo motion ngeni motion kapok gigo kura pode pok githichi oko dine giwe kata MCA no kel motion no mondo embo chung kata choji tetea mondo jopiny winje ni to ang'o matimre Homa Bay koro ngeni ko wu kata chato nitiere siri mang'eny modhigo ma japiny ok otimo ang'o okong'e koro paro ni chama nyaka gidog back to the drawing board mondo gipenj ni to ang'o matimre Homa Bay nikech chal ka gima en tuo madhi mbele maparo ni maybe ka koro wadhi mwang'iyo maber to nitiere gik mang'eny ma underline ma japiny owuon okong'e gima timre Homa Bay to Kenya be ji ogwega tao en kako gwe tao to ng'e Kenya riembe ji tich igolo ji office en mana mowuok majomi yes you would rather die than resign en mana mowuok ni okong'eyo wawene sini kamano senior wachi kuom milome wan gi lendo ma wakwayo godo Julius Gaya Ramogi TV gi Ramogi Radio oye miena fast mondo bi owache ni to nolara ng'o mane wacho MCAs wasemanye Budi Jakom Ali wasemanye mang'eny to ku Maxim wasemanyo motion manyo wache ni nitie motion madwa impeach speaker ma MCAs pradek gabicho se sign motion ni pok waneno wakia ng'ama ni kode ma wakia kata nyo nitie motion emomiyo wamiyo Julius Gaya nafas ko yie no hero jo Homa Bay kaka yande no tiyo negi kaka speaker to bi wagoye mbaka mondo jo asego ng'eni tasego maridore ni oridore kochomo kanye
Oride ko chomo gota sego koso gotuma. En bo clear nyinge. Chiro sani ene jawach. Nikech kiloso gi MCAs ma Homa Bay to giwacho ni kisungu moro maduong' ni gross misconduct. Eka kichako ga gigo. Ndio en gross misconduct. To gross misconduct ni gipimo ni mia specific. To onge ng'ama wacho. So Julius Gaya nigi nafas mar wacho ni to nokosa ng'o. Momiyo jogi ne dwa thiche. To ene bende no neno ni rem mane manitie. Momiyo nyoko ni oyo. Weuru Karagwe tao. Kik wadhi Ruth mudwa timo ang'o mudwa. To bende Jay, you are a strategist. Gini koro miwa thuolo wapenjore penjo moko. Iwacho ni hypothetical. Siasa en siasa. Dipo nono ni bang' dhine ka EACC ni. Dipo nono ni weche no dhi matek ma ng'ato kone ni nyathiwa gini gi kamo gike ni iwuogi. Koro we wachal gima wadwa impeach. Kae tigwe tao. Koro dipo nono ni nekech mondo mi oling moko wuog oko. To ng'ama ne dwa gwethe cha be ogolnwa motion mondo mi anwa ngicha. Dipo ni ng'ani no dhi onyere ni motion no be okwane. Dipo nono ni gini ne ena scheme molosi makare joka be ne okodi ni gidwa discuss motion cha to ne gidwa mana mondo mi ginyis nang'o iringi lal. To bende wawinjo ni bura moro ne nitie chieng' no gokinyi. Mabura ne nitie gima kisungu luongo ni give and take. Exactly. Otimore. Kaumari. Give and take ni ne nang'o. Ang'o miyo nikete give and take. Ka MCAs okoni ng'ani koro kwadwa ng'ani wadwa impeach. Wach give and take ni biro na. So ditiere weche mathoth ma Julius Gaya ni godo wageno ni en godo mabro konyo japiny ma Homa Bay ng'eyo nang'o manotimore. Nikech ingeni sama japiny kiani to kata ka an ka kora dwa bedo speaker ma Homa Bay kaka nyo giselando to bende chunya go kibiki bene to an bende ka apply gini to bende bro chopo kamoro mibro kora ni koro nyaka wa impeach maonge reason. Nyaka bed reason for impeachment. Kata gi grounds for impeachment as per the law. Kendo ni chik maber gima nyalo mi gwe tao. Wan gi reporter marwa Nyandarua. Kanya winjo ni nitiere MCA madwa impeach governor Badilisha. Takode ni Peter si unitafutia hiyo motion noko kawe dakika 10. Kata mana manya mera ne wayudo mapiyo piyo. Ok kawe dakika 10 kipenjo. Kericho. Tiyudo. To masego ni motion wamanyo mna gitoch. Motion go esimu watudore iye kanyo. Watudore esimu onge. Je ingeni kane ntiere wach mar give and take ne Victor. Seconds a day. Ka wach mar give and take ne nitiere adier. To speaker machoni ok nyal biro kata kiluonge kata kingwele. Okay mumiyo koro wache mbele koro kata kwaluonge no bika ma to kata kok onyal biro lela. To podo nyalo yudwa okuodhi no. Bio jae. Ipenjo penjaro areyo. Yes. Ipenjo Homa Bay to gi Migori. Wawach ni nya neno clip mar Senator Eddie Muok kaloso gi mirima mang'eny. Nyochuo chunya. To nyochuo chunya nang'o? Ka Senator pimo maber no luongo welo e nyasi. To koro kochopo kuma welo nego biye to gocho ne welo gi to confirm to welo ne gikone gi ni governor wacho negi ni kik gibi. Ni nyasi manyo pange cha anaonge koro kikubi. Angeni simo dhi donjo na kasani. Ok en gima ber. Aparo ni ka ng'iyo siasa ma Migori nikech aluwe machiegni. Apa ni Senator Eddie osechungi governor ahinya. Mana dira makende. Governor Chilo osegoma kata wandalo moko nwatimo sigana kwa penjo ni ang'o matimore Migori. To kiloso gi wajumbe mang'eny to ne gigo governor. To Eddie ni ema nowuok ka protect governor kokoni omi governor na first party. Makabedi nitiere gimoro mokethore kinde gi to gilosi. Nikech adira makende Eddie osechungi governor. Mia kwa mia. Nikech wan jofuambo wapenjo wawinjo maling'ling makata sani enemi wacho ni gimomi otete ya governor mang'eny ni gichiemo gi governor. Mane wach manitiere. Maparo ni kanyasi to nyasi ni en mar joboda boda mar konyo.
To sama ikonyo jo bodaboda go tiluongo wele nyasi to gimoro wuok mopugno ma jo bodaboda dhi maber titimo gik moko ariyo imedo yuto margi to rate mar crime bende duoko piny nikech kuo mang'eny sani e kor gweng' jo bodaboda county bende biro yudo revenue nikech gibiro timo ohala gi pesa momegi no. So aparo ni ka nitiere wach moro amora e kind ji ariyogi to gilos papiyo nikech kok gilose to nya winjo ka Edi singo ni Migori nitiere ji ariyo nitie Senator Edi Okech to nitiere Muok Ratego koro Muok Ratego ne mapoko ne ni Muok Ratego ok apari ni wan e Oreya mwadwa nene lweny e kind jotelo lweny sama jotelo gore to jopiny ema hinyore ahinya ka en senator gi governor nikech senator ni ema biro malo Nairobi ka to manyo ne governor mwandu kowuok e national government to dhi e county to county timo ang'o watiyo nego jopiny. Erokamano. So gilokre erokamano. Obado nyisa ni saa waorumo ka saa 4:09 wadwa hade wado sachi no nere no kiseto maber. Erokamano gavana ndipo ni wach moro midwa wacho ti wach mari mogik aito nyana welo bedo wach mari. Aparo ni wach siasa ma Migori ni ka Nyasaye omiyo kinde to wabiro duogie maber nikech samoro jopiny ok nyal yudo thuolo mar losie to wan ka walosie kinde duto to nyaka lokruok bedie nikech ywaruok ma waneno ni ipenjori ni kama gichung'ie gi ng'at ka ng'ato ni japiny to dong' kare wan kaka wanene ka wang'iyo nikech king'iyo dhier mano Homa Bay dhier mana Migori idhi nyatike dhi kamoro amora nyaka e dho nam dhano dhiere ma ok nwang' kaka ikonyo priority mar jopiny ni kanye. Kora paro ni wabiro bende yudo thuolo ok wayieka mana Migori ni kende to nyaka gi counties mamoko mamekwa nikech saa ok wanyal yudo thuolo mar lidhogi nikech ing'e ni lwenja governor Ochilo gi Edi yande nopimore ratil mag mwandugi kane gilaro kom governor senator kom senator yes kom senator banka Beno Jocho no nindo koro ne gipimore kacha manyeo ging'ere maber pek mar mag mwandu magin godo koro ponono gichak gidokie e pimruok cha services mabiro dhi ne japiny ka senator jo koro yuare gi governor biro chalo nade magi aparo ni mbaka mwabiro goyo to aparo ni mogik mana kama wawache godo no wach manchano wawacho ni sani nyithindo ni dala watemo nuoyo nyithindo ni dala wang'eni to ere kaka wanyalo ng'iyo nyithindo gi yo makare nikech lipode mwayudo Victor ka ne ng'iyo kata mana kinde manie time penjni wach mabende cha wanuoyo kwan nyithindo magamo remo chon kwan nyithindo ma samoro dhi e liete gotieno dhano ma wito ngimagi ere kaka wanyalo ng'iyo ni to kwan mag hinyruok ma kamagi odok chien. Erokamano. Waritro nyithindo Nyarawila wach mari mogik. VOJ ng'eni wach mar Migori ni ana kasama winje kata winjo koko mora ahinya nikech apani nyaka ne devolution chakre onge time waseketo Migori on a positive trajectory. Sate weche mawuok Migori en ga weche ma depress mar leadership. Aparo ni sani nyaka gimbe gilok sigand Migori mondo ji owache ni Migori oloko nyinge kendo tiyo tich maber. Aparo ni mane mwakwa leadership manitiere ni kama gichunge Migori ok nigi nying maber. To katieko to en wach mar femicide. Neno kane report mar Inspector General owacho ni nyiri mokadho prochiko gi wiye mosenegi e dweche 3 manyiso ni wambe kaka jomamon wang'i kaka waritore intiere kanye iketrie hamsway koso namo kiketrie keta kama inbe inyalo inyori nikech adieri ripode go gin ripode maber wan kama wantie kichio pile gokinyi ng'ato no oneg kiasi haya oneg Kisumu oneg Nakuru oneg Mombasa ok en report maber omiyo kata joma nitiere jomolony jaduong' gweng' chief ang'oge nigi wambe jiw jowa ni to wanyalo ritore nade. Senior erokamano VOJ mana kuma Fredo wego dono waweuru nyithindo bende nyithindo nikech wayudo ripode mang'eny ma kopogore gi weche mag gamo remo wayudo ni sani nyithindo mang'eny odonje go bodaboda wayudo ni nyithindo mang'eny odonje nam tiyudo ka magi tije jomadongo to nyithindo timogi wakwayo jonyuol
waweri nyithindo gi obed nyithindo kik waorgi e tijegi nikech wadwa yaro yuto magwa wawegi gibed nyithindo gine rusa kamano chik nitiere to chik onego bed ni koro tiyo ne jotelo mag BMUs kod bases mag apiko yeuru mondo konywa anena kako nyalo geng'o timbe moko masani koro sieko manyalo yudo gi nyithindwa mondo mi gidonje timbe moko ma okunjire kod hikgi kao kamano nyakwara mga jwanga dhulu moro en dhulu mosako jopiny ilu wacho ni pesa oluoro koko pesa tiyo mana kama kwe kendo kama koko onge kao kamano riti makawuono podobro medo dhi nyime fuono kendo kolo matut ni to udi ma olang' oko maber ni to gichalo nade bidibed ni gina weche mag moro wang' ni ji okawo namba koso nang'o kao kamano kwe e ber budho riti makawuono ma ne en kaka wanene kete mana ka mbakoro mobiro bang' kinde manokende riti masani Kawanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Mogo mar dona oyom opilore otedo mandas otedo nyaka sambusa dhi los kodo oko kamano mane Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko to kodok korka ngima mar del bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar, ngima en mwandu. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Safaricom ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Mount Kenya Edition. Ni kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23. Watangazaji na wasanii wapendao kutoka Inoro FM, Muga FM na Wimwaro FM, Karwevomo Korino, Jomoanya Dhira, Joy wa Masharia, Wajikuwage Toga na DJ Makjoji Musafiri watakuwepo na zawadi na ofa kabambe kutoka Safaricom. Burudani ikipromotion na wasanii Sami Rongo na Kurogawa Wajiko. Tarehe 18